icira nĩrĩ Eh. tũkũnyara gũtene kũrũa ũtabwatia cũkũ Kobe ũgũtũrĩra.
cepat. Mutua gue mbrenero. Hapo mbele hii mvua. Bali zimekuwa sawa. Hapa net iko sawa kabisa. Shida sasa ni hiyo mvua hiyo. Sasa I'll try my best. Goro chiro urzata.
kapag sinecheta Nyasaye. Abantu nguru barari.
nani? Martin Peter Sowino. Hii ni constituency gani? Ndiwa constituency. Jesus Christ. Wah. Sasa sisi tunaona hiyo ni nzuri. Kari moro mapododo. Wenda. Especially hiyo mawe. Kari mask yangu ilibaki kwa njia kwa gari. Nikupatie? Ili fly off. Nada. Karibu kadgie hiyo. Koro wadonjuru koro. Dongo dola to nyakuyiwa kama. Kata kama na yemo kama nyakuyiwa. Sasa angalia hata siku ya leo. Nikiharibika sasa mimi tu. Nikiharibika si unapeleka kwa fundi, unapunguza miaka yake unapeleka kwa fundi. lazima mimi ndio nipeleke. Driver. Wadi.
sasa
tena wasika orendo anganon murane no hinga kaiwe ya wasiku nihinya kendo tebe bini na loloya ino hinga yeso ya ichela imenga ima ya molworo imenwa dama analo chonge kapaka wasiku rwetera yesu tena wasika orendo anganon murane no hinga kaiwe ya wasiku nihinya kendo tebe bini na loloya ino hinga yeso ya ichela imenga ima ya molworo imenwa dama analo chonge kapaka wasiku rwetera. Kodamne Yesu rodo manigi teko ene makerubi Yesu rodo manigi teko ene makerubi koda serafi pake tumbe koda sili miyo Yesu rodo aludi nikecho winjo regi papile kapile jomoko giluonge obomonya kalaga jomoko gidende osanaja kayuda jimange bedende kaka siwa kayuda adieri jawarwa Yesu owinjre
Halo. Kanda Nyasaye monyuolwa ko mama amoso una ukwiuru. Waneno ka wasegolo mama e kanisa kendo koro kete kama inyalo nene ka jo kanisa biro chako nyasi. Koro wabedu mochanore waikre uru mondo lamnwa mondo kwa chak nyasi. Erokamano. Jo kanisa donjo e altar kar nyasi. Koro waikre mondo koro giketwa e lwet Ruoth mondo wachak riembo program. Ero. Yo na yutsulwe sinbona kosong Nuano mor manade kana ne wange misango anake Yesu no me awi edala abo kadabe gisulwe na verso kapjeng diopo logo diambo kana kodi gwet solwe osimbona kasa maoro nonda membrito ka jalokji ibleno yen madi bet maracheng no kodi kakapa kamana no bersulwe mona Simona kacheng di opodo mualogo Godiamo kana cheo kodi gwet marbeto eyo na yutsulwe o simbona koso mano mor manade ka anane wange misango anake Etienne Yesu enomed na hawi edalada abu kadabe bet gisulwe o simbona Yesu no bet sulwe o simbona kacheng di opodo mwalogo diambo kana cheo kodi gwet marbeto eyo na yutsulwe o simbona koso malaika magini luora
adwaro mondo wayaw pawni kendo mondo warwaku kawamiyo MC otawa e chenro manie okang'eyo kamani ni ya kanisa mara Anglikana Ruodh Yesu Kristo indidek milamo mipako kendo mimiyo duong' wagoyo ni erokamano e kinde maber misetimonwa nyasi maber mar mama moseyweyo kendo koro choko waka mana kaka mumani wacho maler ni kama kitundu nitie e kama chudhe chokore wan isechoko waka Nyasachwa mondo wabi wakawie mich kod gweth mane mama nigo mondo wa ka wan jogo ikomo gwedhi koro miwa ng'wono mondo weche duto makadho ka obed weche magerowa kendo miyo wachung' motegno ka wang'eyo ni e kinde mogik Nyasachwa wanaywe kendo wanalu bang' mama hera nigi ng'wono ni mondo tawa kendo ka wachako kipindi mar speeches Nyasachwa miwa bedo oganda no moritore maber kendo mawacho weche makelo ngima kendo makelo konyruok gweth mari gi ng'wono mari mondo tawa kendo mondo wane duong'ni maler kokadho kuom jogi mabiro luong ka kendo kokadho kuom jogi mabiro tayo weche man ka Nyasachwa igwedwa itelnwa nikech mae sayowa e nying Nyasaye Wuoro Nyasaye Wuowi Nyasaye Roho Maler amen. Wabedi adwaro mondo ang'e MC bwana MC manka bwana MC manka Kutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Keto junya wora onge yo waigo keto junya wora onge yo eto parado to macanda ele jage pinyini chandro kata dio junya ageno ruda Oni anachan yada program kaka tiji ng'eyo ni program tije komite chariyo duoko mana ni Nyasaye erokamano. Wan gi seche matin kabisa momiwa ma wakogo mama, omiyo wabiro chako program e yo machalo kama. Wabiro dwaro osiepe mama te obed machiegni mondo gichaknwa kae ng'ato nigi wach. Wabiro miyo jo adek kata ang'wen kende thuolo wuoyo kuome. Kwae mano wabiro dhie e wede ka wan gi wede mopogore opogore nikech mama kaka oluongo no en min ji. Ka ng'ato osebedo min ji to nyuolo ji ma oke piny. Koro wabiro luongo wede kwayo osiepe wabiro luongo wede ma abiro kanyo abiro kata luongo wat moro amora takoni ni ikri nikech koro asewacho wat koro ikri wabiro miyi thuolo. Odeko matin programwa to nikech ma ok nyal geng' ginde yo gibiro miyo kapok iyudo program kik ipenj ni program ni kanye. Wasegolo apiko moro ringo manyo gikelo gi ng'ikruok nyaka bedie. Koro kamano dhi nyime kadwa kawo bende thuoloni mar fwenyo osiepewa moko kata wedewa moko mosechopo ka mobiro kuyo kodwa. To ka watni moro be osebiro ka mobiro kuyo kodwa to pok ayudo nyinge, tema ahinya mondo ayud nyinge. Inyalo miyo mini ni nyinge, inyalo miyo ng'ato kata to kelona. Koro akawo thuoloni mokwongo ka arwako owadwa Tich Okolo, owadwa Patrick Okite, owadwa Tobias Ajabu, jaduong' Aluro Waga, wan gi kundwa mar gedo gi Jakatwenga, machielo an bende gi Wuod Kamgundo matere ng'inyi Ojwang' Wuod. Koro kwachaka ka kwawachono, osiep mama majitolea ibed ni in jagweng' ka nye en osiepni, wuogi bi wach mari tieki. Akonu ni gini saboro ibi kewa ka mel. Koro wariembre ur gi ng'wech kode yakune tiseng'e ni osiep mama bi wach ma dhogi tieki igon go mama oriti. Erokamano. Garwako Pastor Ongudu, Gigirube Tete, Mag God of the Universe Church. Welcome. Samoro nyiso ni buriaka an samoro sirino kuna nase tuo machanda ni osechanda. Mama paro ni no ang'ere kode higa mar 1993 kapod nyiso nyaka kendo ne en osiepodwa matek. Kata kamano nyoro makoro onindo ni eka wacho ne minore ni odwa lim mama no koyudo kosebiro ka naloso ni giko moro to kelona.
owacho ni adwaro ni mondo misolosne giko moro e pinyna. Anaiko mano maseloso gikone aponi nono osea. To atimo mos ahinya ne ugenya mawito mamone maber. Nyasaye emong'eyo e kindene duto mag ngimana. Aonge wach nyiso kwe bed kodu. Kamano ahinya jaduong' Elkana. Thuolo pod mar osiepe amiyo thuolo ji ariyo ka nitie. Ka onge kaka neno onge ni to achako adhi e migawo machielo. Adhi e migawo mar osiepe nyithinde. Mama monyuol nyaka bed gi nyithinde. Koro adwa chiwo ka osiepe nyithinde mondo wuo kae mano to abiro kawo thuolo to amiyo jopuonj nyikwaye. Ang'e ni sani to koro joge ma nyithinde ma en go gin nyikwaye. Koro jopuonj nyikwaye go ka nitiere bende ang' nakwa. Osiepe nyithi mama man ka. Yawa wadhi ur piyo kaka winjwa wache ni. Samoro dhi tama ka ling' aling' acha awuoyo to kane. To wiya network dhi lal na yawa. Sama mano dhi nyime arwako owadwa moa loka ka Nyikela mabende chalo kaka jadala ka. Owadwa Opondo Beto gi timne te warwako e dala ka. Kamano. Medo kwayo ni aneno ka welo donjo. Welo madonjo gi agombo mondo miya mondo wang'e ni wan gi wendo mang'ane. In ma wendo no donjo, wendo ok donj kama onge wat modhi mochopo kuome. Miya wendo ni no mondo alande mondo wang'e ni ng'ane okuyo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. Wariwo wiwa matin nenore ka tuning marwa ni ok mak FM maber. Akia nen 89.5 akia nen mane kata 82.3 kudo kodonj maber. Nikech watemo kwang'iyo ni sama wasechopo ne jopurwa wan gi saa 5 gi dakika 43. To ka waluwore gi saa aneno ni mondo mi kik waketh saa adwa kawo thuolo ka pod joneno go onge to wan gi jayalo moseikore omiwa chiemb chuny modong' ang' nyalo timo neno kata ka koro jo kanisa oting'o bodi dhi kano ma koro gikowe mogik udong' ka koro winjo ni notimo na kama nochalo koda kama sawa. Kanisa amiu thuolo. Wa auru malo.
wadwa wero wer 138 e wendewa mag luo. Kama sira makowa kawalungo wiwa piny kawaparo ndaloti winjwa Yesu wuod Mary iniwuone in dhano inichiwori kuom tho pi wang'i nowuoknwa chon winjwa Yesu wuod Mary inilung'o wiye chon kuom sandi wayudo kony ininindo piny e liel winjwa Yesu wuod Mary chieng' ma chunywa chandore kawaparo kethowa ka chunywa luoro ji winjwa Yesu wuod Mary wich kuot inineno be kuom richo mag ji duto iniyie igudogi winjwa Yesu wuod Mary ka owetewa nobi ikowa ka wasetho chieng' mabura chiegni winjwa Yesu wuod Mary chunywa mos noduog iri in mikwongo chweyogi ber waikre kata sani winjwa Yesu wuod Mary. Wabeduru. Wadhi winjo somo mwadhi winjo go wach Nyasaye e Jorumi 5:3 kare 21. Wiye malo wacho kama: yo ma Nyasaye miyogo dhano bet e winjruok kode. To koro yo ma Nyasaye miyogo dhano bet e winjruok kode oseelore kendo ok otenore kuom chik kata matin. To kata kamano chik Musa gi jonabi wuoyo kuome. En e yo ma Nyasaye miyogo dhano bet e winjruok kode nikech yie ma oyiego kuom Yesu Kristo. Yorno ni thuolo ni ji duto moyie nikech onge gima gipogorego. Ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye. To Nyasaye miyo gibet e winjruok kode kuom ng'wonone nikech Yesu Kristo nowarogi. Nyasaye nochiwo Yesu mondo otho ne obed misango migologo richo mag joma oyie. Notimo kamano mondo onyisgo ni timne makare, kata obedo ni ne osebedo ka ok odewo richo mane joma chon otimo kamano. To bende notimo kamano mondo onyisgo ni pod otimo gima kare ndalogi, kendo ni ng'ato ka ng'ato moyie kuom Yesu to omiyo bet e winjruok kode. Koro ere gima duong' ma ng'ato nyalo sungrego? Onge gimoro, nikech sunga osegol oko chuth. To ere gima omiyo ogole? Ogole nikech warito chik koso? Ooyo, ogole mana nikech wayie. Wasenwang'o malong'o ni Nyasaye miyo ng'ato bet e winjruok kode mana nikech yie. To ok nikech rito chik kata matin. Uparo ni Nyasaye en mana Nyasach jo-Yahudi kende koso? Donge en Nyasach joma ok jo-Yahudi bende? Adier en Nyasach joma ok jo-Yahudi bende, nikech Nyasaye en achiel. Obiro miyo jo-Yahudi bet e winjruok kode mana nikech yiegi. Kamano bende kaka nomi joma ok jo-Yahudi bedie e winjruok kode mana nikech yiegi. Mano e wach Nyasaye.
wer 201. Rang chunya ruoth kitimbena to kit chunya fwena Aini wo nenogi anegi bekama yang yorena maloga ekai ponjangam ricomaan go makia idu torot nisam kwonde chunyaman gimudo miler mariorien kwonde mago bo osikom adwaro mondi frem jiw chunyarwa iponjabe mia tangiri chom mia ari trabe kaka dari trakom dohom rangwe chena maparogam gima chunya herom momia ba yo eyora motwe ya erichom israngarwa takikiwe fwenya giminenom mia ai erichona mia podo kise wara erichona womera maingo mia ate molokoro tigindalo duto. Wachung mondo walam. Nyasaye ma wuon Ruodhwa Yesu Kristo, erokamano nikech ber mari. E kindegi isechopo ka, bende wang'eyo ni isedak ka, bende wang'eyo ni pod in ka. Wabiro mondo mi watim kuyo marwa e kinde mwadwa winjo wachni Jehova Nyasaye mapuonjowa kuom yie kende. Konywa Jehova Nyasaye mondo mi wachni ochop maber, kiloko chunjewa mondo wabed gi geno chutho kuom Wuodi Yesu Kristo ma wahero, ma walamo e kinde ka kinde, e nying Ruoth Yesu Jawar. Amina. Wabedi. Akaw thuolo ni mar duoko erokamano ne padri madalaka, ne jotich Nyasaye duto mwasebedo kwatiyogo, jopuonj kanisa, jokanisa gi jokristo duto gi nyithi Nyasaye. Yesu pakuru. Ang'eyo ni odiochieng'ni wabiro mondo watim kuyo marwa kaluwore gi lal mar Mama Monica. To adwa wacho ni kata ka wakuyo kamano kaka jokristo, to wakuyo kwa ng'eyo ni ngima to nitiere bang' masani. Nyinga en Kennedy Owoth, onyuola e piny Mambita, Kamreri. Ruoth Yesu en Jawar. Atiyo e Anglican Church, kanisa miluongo ni St. Philip's, Oruba, e parish mae. Koro kune mae moro Nyasaye noyie mondo mi wabi waywag mama ka, nikech wasebedo kwatenore kode. To mos mara malich ahinya atimo ne family. Mos mara atimo ne family. Naleta rambirambi zangu kwa familia.
sana sana wadwa ajaluonga ni Shikuku moloyo to wadwa miluongo ni Shikuku matiye department mar lweny ka serikal koni. Yule anayefanya katika forces. Ne ok ang'eyo ni karamae dala to wase interact kode mang'eny. Sikujua hapa ndio nyumbani, lakini tumekutana sehemu nyingi. Chakre kutiyo Homa Bay, wakati alikuwa akifanya Homa Bay, nyaka koro ne warado Kehancha kama ae kabire Oruba. Na wakati tumekutana huko Kehancha nilipotoka nikikuja Oruba. E kanisa mar Okere kanyo ne wantie kapok omiya transfer. Huko kanisa la Kuria Korokere Parish. Esani wadwa wuoyo kuom Jorumi sura 3. Wakati huu tunataka kusoma Warumi sura 3. Kare 31 nyaka 31. 21 hadi 31. Wach maduong' mwawuoye en yie. Jambo kuu ambalo tunataka kulizungumzia ni imani. Yie ema dwarore kinde ma wantiegi. Imani ndio natakikana wakati kama huu. Paulo ne ondiko ne Jorumi. Paulo alikuwa akiwaandikia Warumi kojiwogi kuom weche manyalo timore negi, akiwapatia nguvu kwa mambo yanayotendeka kama wakati wa leo. Noyudo jogi osebedo jo Kristo. Walikuwa ni wa Kristo kata kapok Paulo nodhi kono moyalo negi. Hata kabla Paulo ajaenda huko Rumi kuwahubiria. Wang'e maber ni ei muma kaendi Paulo e jal moluongi. Tunaona ya kwamba katika Biblia hapa Paulo ndio mtu aliyeitwa na Mungu mondo odhi oyal ne jogo ma ok jo-Yahudi, aende ahubirie wasio Wayahudi. Kuom mano Jorumi gi to nokoyalo negi. Kwa hivyo hao Warumi hakuenda kuwahubiria, to nondiko negi barua, lakini aliwaandikia waraka kojiwogi mondo gibede yie mar Kristo, akiwainua kuwa na tumaini katika Kristo. Nitiere gik moko ariyo mane Paulo ng'iso jogo ma Jorumi. Kuna mambo mawili Paulo alikuwa akiwaambia Warumi. Mokwongo nokwero sungruok kata sunga. Kwanza alikuwa akiwakemea katika maisha ya kiburi mane mag joko manodak Rumi to ne gin jo-Yahudi. Kwa wale waliokuwa wakiishi Rumi lakini walikuwa Wayahudi. Ne giluongore ni nyikwa Ibrahim. Walikuwa wakijiita wana wa Ibrahimu. Ang'o momiyo ne gisungore nikech gi nyikwa Ibrahim? Kwa nini walikuwa wakijivuna kwamba ni wajukuu wa Ibrahimu? Nikech Ibrahim e jal mane Nyasaye oluongo. Kwa sababu Ibrahimu ndio mmoja ambaye Mungu alimuita. Momiye singo. Akampatia tumaini ni obiro dak e piny moro kanyo moyiero en owuon, ya kwamba atapata kuishi katika nchi ambayo Mungu atamwambia. Ni kata noonge gi nyithindo to dhi bedo gi nyithindo. Hata kama hakuwa na watoto lakini atakuja kuwa na watoto wengi. Ni jogo ma jog wasike biro bedo wasik Nyasaye be. Hata wale ambao walikuwa maadui zake watakuwa maadui ya Mungu pia. Mano esunga mar Jo-Yahudi. Hii ndio ilikuwa kiburi ya Wayahudi. Mara ariyo en ni Jo-Yahudi gi nomigi chik. Ya pili, Wayahudi walipewa Torati. To chik ni iluongo ni chike mag Musa. Na hizi Torati ilikuwa ni Torati la Musa. Omiyo gik moko ariyo gi, kwa hivyo mambo mawili haya nobedo sunga ne jogo ma Jo-Yahudi. Yalikuwa kiburi maishani mwao. Koro ngimagi kama ne giwuothe, kwa hivyo wanapotembea ne gineno ni ji nyaka rit chik Musa gi. Walikuwa wakiona ya kwamba kila mmoja lazima atimize sheria zake Mungu. To mondo idhi e polo, ili uende mbinguni, nyaka ilu chike nyaka ibed nyakwar Ibrahim. Lazima ukuwe wajukuu wa Ibrahimu. Makata kapo ni okoteri nyangu, hata kama hujapelekwa tohara, to nyaka koro teri nyangu, lazima ukatahiriwe. Kata ka culture maru kata chike magune okoyie mago, kulingana na desturi yenu, ama kama desturi yenu haisipokubali. Nowachone Jo-Rumi niya, alikuwa akiwaambia Warumi namna hivi, nitiere jal manyien
kuna mtu anayeingia mgeni mpya miluongo ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo, motieko singo gi duto te, ambaye ametimisha haya agano yote. koro kiyie kuom Yesu Kristo, Kwa hivyo ukikubali kwa Yesu Kristo, to polo koro yaoni mnanywe, basi mbinguni imefunguliwa kwako. to yudo ng'wono mar donjo e polo ni Kupata neema ya kuingia mbinguni en mana kiyie kuom Yesu Kristo. ni kukubali Yesu Kristo. To Yesu Kristo ni Na Yesu Kristo en jal mokel nikech ng'wono mar Nyasaye, yule aliyeletwa kwa ajili ya neema ya Mungu, to en e yo maber ma dhano bedo godo e winjruok gi naye Nyasaye. pia ndiyo njia nzuri ambayo unapatanisha watu na Mungu. King'iyo sura 3 ma Jorumi no, Unapoona sura ya 3 kare 21 nyaka 22, kuanzia haya ya 21 hadi 22, kakete machuok nowacho niya, nikisema kwa ufupi, ni dhano bedo e winjruok gi Nyasaye, ya kwamba binadamu hukuwa na katika maagano na Mungu, to winjruok ni ok otenore kuom chik mag jonabi, na haya maagano hayashikani na yale wa manabii, kata chike mag Musa, hata yale ya Musa. to ne en kuom ng'wono. Ilikuwa kwa neema. Kare 23 wacho niya, Aya 23 inasema, ka ji duto oseketho watu wanapotenda dhambi kendo girem kuom duong' mar Nyasaye, wakalemewa kwa kufikia Mungu, to kuom ng'wono mar Nyasaye kokalo kuom Yesu, na kwa neema kupitia kwake Yesu Kristo, to ji yudo wach mar bedo ga Nyasaye e winjruok kode, wanapata patanisho kupitia kwa neno lake Mungu. to ng'wono Neema, en ang'o? neema ni nini? Nyasaye nonyiso ng'wono kuom chiwo wuode ma Yesu Kristo, Mungu alionyesha neema kwa kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, mane otho e gop dhano, akafa kwa ajili ya dhambi ya deni ya binadamu. nitiere penjo moro machandaga, Kuna swali linanisumbua moyoni, ni kadipo ni an gi gowi, kama niko na deni kato ka oningo beni gowi no tama chulo, na nikishindwa kulipa hiyo deni, to ng'ato biro na mtu amekuja to wacho no wadwa, akaniambia, ndugu yangu, nyaminwa, dada yangu, gopi ni achulo, hii deni yako nimelipa, ditim nang'o? utafanyaje? Datim nang'o? Nitafanyaje? Ayudo ka ng'ani kochulo na gowi to kero chako keta koro jagope nyowuoyo, Nimepata huyu mtu amenilipia deni, nami nimekuwa mwenye dini kwake, kendo aparo ni ng'ani kong'isa ni tim kama tatima tima, na ninakumbuka akiniambia jambo lolote, sasa nitafanya kwa sababu ya kutii. kochako timo ni tim kamacha tatima tima, Akiniambia nifanye hivi, nitaweza kufanya, nikech koro an e bwo loch kwa mare. sababu niko katika utawala wake. Jal ma kama nyaka yie kuome, Huyu lazima nikubali kwake, mae gima Yesu Kristo notimo, na hii ndio jambo Yesu Kristo alifanya. to yie mowacho ni en ang'o? Na imani tunayozungumzia ni nini? Kwa somo Jo-Ibrania Tukisoma Wahibrania sura 11 haya ya mlango wa 11, kare 1 nyaka 3, mlango wa kwanza, haya ya kwanza hadi 3, to wabiro yudane ni to yie en ang'o. tutapata imani ni nini. Kapod oyele kamano, yie en gima lich ahinya e ngima mar dhano to gi Nyasaye. Imani ni jambo kuu katika maisha ya binadamu. Aya ya kwanza, kare 1 nyaka 3 wacho kama, to yie en ang'o? Yie en bedo gi adiera ni wabiro yudo gik mwageno, kendo en bedo gi ratiro maonge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Yie mane kwerewa nigo ema nomiyo Nyasaye oyie kodgi. Yie ema nomiyo wang'eyo ni wach Nyasaye ema nochweyo gik moko duto manie polo. Bas, mano kamogikego no osemiyowa wach maber. Pahali tumefikia imetupatia jambo. Owacho ni yie en bedo gadiera. Imani ni kuwa na hakikisho maonge kiawa ya kwamba hatuna tashwishi, ni gik maonge nitie, ya kwamba yaliopo yasikweko, gik maonge nitie, yasiokweko yako. Jo-Ibrania ni Wahibrania hapa Jehova
inatuelekeza ni kata kaponi waneno ka gik moko onge ya kwamba tukiona hakuna mambo mengi to gik mane wadwaro ni watim gi to gi onge ya kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunataka tufanye gik manyalo konyo watu gi onge vitu ambavyo vinaweza kutusaidia lakini halipo to gigo karanitie hivyo vitu kumbe ziko karade kacha Waebrania paka chelo wacho ni yie emane omiyo kwa aya 11 inasema imani ilifanya gik manitie yale yasiyokuwepo owuok kuom gik ma onge yakawepo kwa vitu ambavyo havikwako. Ka Jo-Ibrania wuoyo kuom wacho ni gik manitie nowuok kuom gik ma onge, Wahibrania ikisema ya kwamba vitu vilivyokuwa havikuwa kwa vitu ambavyo vilikuwa, nyiso niya inatuonyesha hivi: kane ichweyo piny, wakati ulimwengu uliumbwa, piny ne onge, ulimwengu haikuwepo, gik moko nochapni, vitu vilikuwa vimekaa katika hali isiyoeleweka. To kuom wach mar Nyasaye, kwa jinsi ya neno la Mungu gi yie motegno, na kwa imani nzito, gik moko nobeti, vitu vyote vikawa. Ko wach ni korona mobetie, wakati ilisemwa ya kwamba bahari ikwepo, nam nobetie, bahari ikaonekana. Ko wach no chungu lobetie, wakati ilisemwa hii chungu ikwepo, ochungulo nobetie, chungu ikawa. Ko wach ni yamo bedie, wakati ilisemekana upepo iwepo, yamo nobetie, upepo ikawa. E kindegi, wakati huu wan gi parruok ahinya, tuna mahangaiko, nikech nitie gik ma onge, kwa sababu kuna mambo mengi yasiyopo. Gik mabeyo mwagombo nobedie to pod onge, mambo mazuri tunayotarajia ambayo hazijakuwapo. Achiel kuomgi, moja wapo manyalo paro maber, ambayo naweza kumbuka vizuri, en yath mar kansa onge. Hakuna dawa ya kansa. Yath mar ukimwi pod onge. Hakuna dawa ya ukimwi. To yath mar COVID-19 to hakuna dawa ya COVID-19 mathiedhe miwacho ni ka in ko tichuowi tichango chuth, ambaye itafanya upone na ukasema nimepona kabisa. Pok obetie, haijapatikana. Yath machango tuoche miluongo ni mag nyakata negi, madawa ambayo inaweza kutibu magonjwa ambayo yanaua watu pod onge, hayajapatikana. Nikech nitie tuoche moko ma pod ok oyud yedhe, kwa sababu kuna magonjwa ambayo dawa yake haijapatikana. To watim nang'o koro? Na tutafanyaje e kinde mag corona ni? Wakati wa corona hii aseparora an owuon, nimesumbuka moyoni mwangu. Tapa ni in bedi separori, na ninakumbuka ya kwamba hata wewe umesumbuka moyoni. Kendo ji osepenjore, na watu wameulizana, ni to be Nyasaye di chang corona ni? Mungu anaweza kutuponya na hii ugonjwa wa corona? Bende Nyasaye nyalo chiwo yath mar corona? Mungu anaweza kutupatia dawa ya corona? Yesu ni koro sani to en kanye? Na huyu Yesu yuko wapi? To bende nyalo konyowa e seche mag tuo ma corona? Na anaweza kutusaidia wakati huu wa corona. Na samoro awinjo ujip kuom wer moro, na saa zingine ninapata tumaini katika wimbo mmoja. Ano kakale class wer, si kupitia katika klasi ya waimbaji, mana kaka jomoko ka be ang'e ni kia wer, jinsi ninavyojua ya kwamba kuna wengi wetu ambao hawakupitia katika klasi hiyo. To moro natemo winjo matin, lakini nilisikia wimbo moja. Kora nyalo miyi mana tiende, to kaka owacho gik mowacho maler takia. Naweza kuwapatia tu vidokezo, lakini jinsi inavyosema ni mimi siwezi kuelewa. Ongeko ni ya inasema hivi: nyithiwa to analamina ngera kia koro imbe ming'e mang'e matende mwadhigo analamina imbe ng'e imbe kia ji mang'eny kia. Taparo ni wera inano, to duoko wero ni ya ni Yesu jamadar gimalo ionge, Yesu jamadar. Wero ni winjo? Umesikia wimbo hiyo ambayo inasema unaabudu nani? Na tunaabudu Yesu jamadar. Jamadari ni jemedari. Ma jalweny motegno. Jalweny motegno. Gima tame onge? Onge, poko yude. Gima tame. Yesu jamadar gima mionge.
Yesu jamadar gimalo iyo kanye kumamuki ibe iboka muka koda kamano kinyadhi to ningidhiga Iole to wacho ni Yesu jamadar gimalo ionge. Kawa yie kuom Yesu Tukikubali kwa Yesu to Yesu ma jamadarni na huyu Yesu jamadari obiro timonwa giko atatutendea, obiro tiekonwa tuoche atatumalizia magonjwa. to mana kwa yie kuom Nyasaye Unapokubali kwa Mungu obiro tieko tuoche waduto atatumalizia magonjwa yote. Ang'eyo ni kawacho ni Yesu nyalo kata corona tipenjori. Ninajua nikisema Yesu anaweza hata corona unajisumbua moyoni. Kwan 21 katika Hesabu 21 kare 6 nyaka 9 aya 6 hadi 9 abiro wache nitasema, parieuru kinde mane jo-Israel oweyo yie. Kumbukeni wakati wana wa Israeli waliacha kuwa na imani. Thuonde madongo ne omonjogi, njoka ziliwavamia. Negiyie ni Nyasaye nyalo konyogi. Walikubali kwamba Mungu anaweza kuwasaidia. Nyasaye nonyiso Musa ni mondo los thuond mula. Basi Mungu akamwambia Musa, tengeneza shaba ya nyoka mondo ng'ao ewi luth mabor, ili weke juu ya mti, mondo jal moyie ili anayemwamini mong'iye anapoitazama to yud chang, aweze kupata uponyaji. Joma noyie wale waliokubali nong'iyo thuondni walimtazama hii nyoka to noyudo chang, na walipata uponyaji. to joma nodagi na wale waliokataa notho, walikufa. Kaka thuond mula e luth mabor, jinsi nyoka ya shaba ilikuwa katika mti, kaka Yesu bende ndivyo Yesu pia ong'aw malo e musalaba, aliwekwa juu ya msalaba. Wawinjo wachni maber. Tunasikia hili jambo vizuri. E kinde ma jo-Israel wuotho ko a piny mar jo Misri, wakati Waisraeli walitoka nchi ya Misri, negigi kuonde motuo, walifika pahali pakavu, kuonde motuo miluongo no ngoro, pahali kuna udongo ya chumvi. To negiwacho ni koro wach mar Nyasaye ni ok ber negi ahinya. Walisema ndani yao ya kwamba hii neno la Mungu si nzuri sana. Neging'ur ni yawe kero wa mondo wathoka. Walinungunika wakisema, umetuleta hapa ili igolo kama ne bercha, na umetutoa Misri pahali tulikuwa tunakaa vizuri. Kanye ma Nyasaye noweyogi. Basi Mungu akawaacha. Kane Nyasaye oseweyogi thuol nodonjo. Wakati Mungu aliwaacha, basi nyoka ikawavamia. Negi kwiri mabor, walikuwa na sumu baya. Kae koka iti tho athoya, wakikuvuma basi utakufa. To be ing'e gima ne basi unajua yale waliofanya hawa, negiduogi paro, walikuja wakakumbuka ni yawa ne nitie Nyasaye moro ma Musa lamo ni mane wuotho kodwa, kuna Mungu ambaye Musa alikuwa na muabudu. Giywak ne Musa, wakamlilia Musa, yae Musa, wakamwambia Musa, Musa yae koro luonge Nyasaye, Musa muite Mungu mondo mi okonywa mondo wathuolni obed maonge, ili atusaidie na uvamishi wa nyoka. Musa neno winjo, Musa alisikia kendo nolamo Nyasaye, akaomba Mungu kae gi yie motegno, akiwa na imani. Ema koro Nyasaye ng'ise, na Mungu akamwambia, losie thuond mula, tengeneza nyoka ya shaba, mondo iket malo mondo ka ng'ato ng'iyo, ukaweke juu ili mtu amtazame, to biro yudo chang, apate uponyaji. To mana kaka thuol mula no chal, jinsi nyoka ya shaba ilikuwa, makirango ukimtazama tidhi ineno lokruok, utapata mabadiliko. Kaka Yesu ka Nyasaye ni bende ndivyo Yesu mwana wa Mungu, king'iye maber, unapomtazama, michome gi wach maber, unapomwendea, to nyaka iyudie lokruok, utapata kubadilika. Mae gima timore. Hii ndio inafanyika e kinde masani, wakati wa sasa. thuond mula mopa, nyoka ya shaba onge gi teko, haina nguvu, onge gi teko, haina nguvu, en gima osetho. Ni ile kitu imekufa. To mana kaka Yesu Kristo notho, na kwa sababu Yesu Kristo alikufa, jomoko kuomwa wacho ni Yesu koro onge teko, wengine wanasema Yesu sasa hana nguvu. To bende nitiere gimoro kaendi ma wuora ahinya, na kuna jambo ninalolishangaza, ni Nyasaye osebedo katiyo gi gik mocha, ya kwamba Mungu anatumia vitu vidhaifu, gik moko mwaweyo mwachayo, vitu ambavyo tumedharau na kuliacha.
ndivyo Mungu anazitumia. Chiengni nowacho ni mondo los mula. Siku hii Gimosetho. alisema utengeneza nyoka ya shaba. Gimosetho. Kitu ambaye imekufa. Maonge muya. Ambaye haina pumzi. Ema mondo bedi ka gimo kelo konyruok. Ambaye inaweza kuwa kitu ambaye inaleta msaada. To ing'eyo gima ne kelo ji gi changni. Na unajua kitu ilileta msaada wa kuponya. En ni kirango. Ya kwamba ukitazama. To kinyarango. Huwezi kutazama. Kionge kod yie. Kama una imani. Yie ne mabro mi rang. Na hiyo imani ndiyo itafanya utazame. Gima ibing'e ni mara chuma mothedhi. Kwa sababu unajua ni chuma ya shaba. Ka iyudo lokruok. Na utapata kawuono bende. Leo zli. Yesu Kristo ma okine. Yesu Kristo ambao umuoni. Ma okinyane ni kindegi. Ambao huwezi kumuona wakati. Emidwaro ni mondo ko irang. Anatakikana umuone. Kendi dwaro ni mondo iyie kuome. Umkubali. Ito weche duto matek biro bedo mayot. Ya kwamba mambo mazito maishani mwako yatakuwa rahisi. Benyalore. Inawezekana. Wach moro. Wacha niseme jambo. Penjo mane kinde masani. Swali nilio nayo siku ya leo. Nitapenjo. Ninawauliza. Abuog rombeni. Hii Abuog rombe. Hii barakoa. Barakoa. Hii barakoa. Nita barakoani. Hii barakoa. Abuog rombeni. Bonyalo kelo resruok. Inaweza kuleta msaada. Ingeni gini jipenja inya. Watu wanaulizana. To kidwa ng'e ng'ama penje. Ukitaka kujua nani anauliza. Ibiro yudo ka en gabuog rombe. Utapata hako na barakoa. To kete tike. Na ameweka kwa kapu. Nikech oamini. Kwa sababu anaamini. Ni gino to onge okete ma nikech polisi. Ya kwamba anaiweka kwa sababu ya polisi. Ng'ama okoyie ni abuog rombe ok dikony. Yule anayesema ya kwamba hii barakoa hawezi kumsaidia. Ibiro neno ka en onge gabuog rombe. Utamuona kama yeye anakaa bila. Mane kaka wach mar Yesu ni othechore mali. Hii ndio jinsi neno la Mungu inakaa. Ji ochaye wach Yesu. Watu wanaidharau. To tiyo gi gima thin. Na Mungu anatumia vitu vidhaifu. Paro machielo mana penjora. Jambo lingine nilikuwa ninajiuliza. Dibed ni vaccine. Gimiluongo ni vaccine. Inawezekana hii neno vaccine hii. Bonyalo kelo konyruok. Inaweza kuleta msaada. Mano ne penjo mamba penjora penja. En gimoro molos mana gi dhano ka. Hii ni swali nilikuwa nikijiuliza kwa sababu imetengenezwa na wanadamu. Duoko tang'e ni in go. Najua jibu uko nalo. Nitapenju. Ninawauliza. Luoko lwedo. Kuosha mkono. Miluoka gi sabun. Ambao tunaosha na sabuni. Be nyalo kelo konyruok. Inaweza leta msaada. Mano penjo. Hiyo ni swali. Duoko to ine ma in go. Jambo jibu uko nalo. Nito dibed ni sanitizer. Hii mambo tunaita sanitizer. Midi chwi. Hii tunapangusha naye mkono. To ilwenye lwedo no. Na hii tunaosha naye mkono. Bende gini nyalo konya dier. Haya mambo yanaweza kutuletea msaada. To bende dibed ni bedo mogwethore gi ng'ato. Je, kuwa umbali wa mita au mita 2 na mtu mwenzako. Be nyalo kelo konyruok. Inaweza kuleta msaada. Asebedo ka penjora gigi. Haya nimekuwa nikijiuliza. To hapa ni iti nyalo duoka maber. Basi wewe unaweza kujibu haya maswali. Kata mna gik ma iwacho ni wabed mana matin e liel. Hata vile tunaambiwa tukae muda mfupi katika dakika mana matin e liel. Ati muda mfupi tu katika matatu. Be nyalo kelo konyruok. Inaweza kuleta msaada. To koro maduong' mapenjo jo Kristo. Na jambo kuu ninauliza wa Kristo. Bendu winja jo Kristo. Munanisikiza wa Kristo. Nito kolor kanisa. Na tukifunga kanisa. Inaweza kuleta msaada. Kar kanisa ndio kaka microphone okdwa yie wuoyo. Hata ninapokuza neno la katika kanisa. Apenjo ni ya. Microphone nikataa kusema. Kolor kanisa. Kanisa ikifungwa. Be nyalo kelo konyruok. Inaweza kuleta msaada. Mae wach maduong'. Hii ndio jambo kuu. Ang'eyo ni jo Kristo wuoyo mang'eny, awinjo gi mawuoyo radio. Anajua watu wanasema mambo mengi inasemwa hata katika radio. Koro kawuono to un ka samoro ang'e ni ang' nodwoka. Leo muko hapa, najua wengi wenu wengine watanijibu. Ni karo lor kanisa be konyruok dhi bedo. Ya kwamba leo tumefunga makanisa, tutapata msaada. In gi dwoko kama ibede na ng'eyo. Wewe uko na jibu pahali umekaa. An gi modhiera. Na yale yananisumbua. Ni parie ni gik mocha. Yale mambo ya udhaifu. Gik matindo tindo. Mambo madogo. Weche matindo tindo. Mambo madogo. Osekelo konyruok malach. Yameleta msaada kuu. E ngima mar jogo maluwo bang' Nyasaye. Kwa wale wanaomfuata Mungu. Kata wach Yesu mwawacho kawuono ni. Hata neno la Yesu tunasumuzia leo. Nitiere jomoko yie kuome. Kuna watu ambao wamekataa. Nikech ok ginene. Kwa sababu hawajamuona. To kata kane giwinje. Hata walipoisikia. Gikia chieng' manonyuole. Hawajui siku
aliyozaliwa, gikia chieng' manothoe, hawajui siku aliyokufa, gikia chieng' gima nokele e pinyni. hawajui jambo iliyomleta ulimwenguni. Moko be kiwacho to wacho ni niya, Wengine wanasema, ukisema wanakuambia ni bwana cha nochwade yako yawa, alichapwa nochwade yako yawa, okobidu alichapwa kichapo kweli. ne gin bokadi Yalikuwa viboko ngapi? 40 onge achiel 40 haina moja. ne lich okonyal duogo. Hawezi kurudi. To penjo kora penji, Ninawauliza, in kaka ing'eyo wewe jinsi unavyojua Yesu ni en ng'a? Yesu ni nani? Be isepenjorie ni Nyasaye ni to ng'a? Umejiuliza mambo ya kwamba Mungu ni nani? Koro kata dwa duoki, Hapa ninataka kukujibu. awacho ni katikia Yesu kamano, Hata usipomjua Yesu hivyo, katikia Yesu kamano, hata usipomjua Yesu, katikia Nyasaye kamano, hata usipomjua Mungu, adwa ng'isi ni Nyasaye nitie. ninataka kukwambia Mungu yuko. Nitiere joma nosewuothogo e piny Israel, Kuna watu ambao alitembea nao katika manowuothogo manoneno bade, wale waliona mkono wake. to nitiere wach ma ondiki e wachni Kuna jambo iliandikwa katika hii jambo miluongo ni Muma Maler, ya kwamba ni Biblia takatifu oketo ni Yesu ne nitie ambayo ilisema Yesu kendo yupo, noore gi Nyasaye. ametumwa na Mungu. Johana to wacho maler niya, Yohana anasema hivi, sula 3:16, mlango wa 3 aya 16, nikech Nyasaye nohero piny kama, kwa sababu jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, omiyo nooro wuode ma miderma, akatuma mwana wake wa ni pekee, ng'ama oyie kuome kik lal, yule mnayemwamini to asipotee, bed gi ngima manyaka chieng'. bali apate uzima wa milele. Omiyo kawuono kwawuoye wach yie, Kwa hivyo tunapozungumzia neno imani, nyaka wabed gi yie ni Nyasaye biro chango lazima tuochewa. tuwe na imani ya kwamba Mungu atatuponya. Nyaka wabed gi yie ni Nyasaye biro hoyowa. Lazima tukuwe na imani ya kwamba Mungu atatufariji. Wabed gi yie ni Nyasaye biro golowa e chandruok. Lazima tujue ya kwamba Mungu atatuondoa katika shida zetu. Wabed gi yie ni Nyasaye biro sangowa kata e suma nyasani. Lazima tujue ya kwamba Mungu atatutoa katika shida zote ambayo imetukumba. Wabed gi yie ni Nyasaye biro chiwo Tujue ya kwamba Mungu ataleta, gik ma wachando. atatupatia vitu ambavyo tumekosa. Isaya 25 katieko, Isaya 25 kara 8 nyaka 9, aya ya 8 hadi 9 wabiro winje e somono. tutaisikia katika somo hili. Isaya 25 kara 8 nyaka 9. Isaya 25 kara 8 nyaka 9 wacho kama, Inasema hivi, enotiek tho nyaka chieng', bang'e enoywe pi wang' ng'ato ka ng'ato, kendo nogol achaya man kuom joge e piny duto. Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Chieng'no ji nowach niya, mae Nyasachwa ma waserito mondo reswa. Adier, mae Ruoth Nyasachwa ma wageno kuome. Omiyo wabeduru mamor kendo moil nikech osewarowa. Mae wach Nyasaye. Nyasaye erokamano. Wawacho maber ni Nyasaye enotiek ywak. Mungu atamaliza majonzi yetu. Kawuono wabiro mondo waywag ka. Leo tumekuja ili tuweze kushiriki na wandugu zetu kendo waywak e yo mopogore opogore, na tunalia katika njia mbalimbali. Wan gi lit ahinya e chunjewa. Tuna uchungu moyoni mwetu. Sama biro mani Isaya oseneno. Lakini kuna wakati ambao Isaya aliona. Janabii wacho maber. Nabii Isaya anasema hivi, ni nitiere odiechieng' mabiro mbele kanyo. Kuna wakati inayokuja mbele hapa. Nyasaye notiek ywak ambaye marwa. Mungu atamaliza huzuni wetu. Obiro hoyowa. Atatufariji. Obiro yweyo pi wang'wa. Atatuondolea machozi. Obiro wacho niya, na tutasema, ma kare jareswa ma wasebedo kwarito. Huyu ndiye mwokombozi ambao tumengojea. Omiyo kata ka weche timore matek, hata mambo yanayotendeka mazito, kata ka weche mag uchumi dhi marach, hata mambo ya uchumi inapoendelea vibaya, kata ka weche mag ngima dhi matek, hata mambo ya maisha yanayoendelea wan gi yie ni Yesu Kristo ka Nyasaye biro konyowa. Tuna imani ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anaweza. Wan gi yie ni Nyasaye wuon nyaka bireswa. Tuna imani ya kwamba Mungu mwenyewe atatusaidia. Sani sasa hivi
gima nyaka watim yale tunayotarajia kufanya en ni wayie kuom Nyasaye. ya kwamba tumkubali Mungu. Kata obedo ni ok wanya nene gi wang'wa, Hata kama hatuwezi kumwona na macho kata yetu, obedo ni ok wanya mule gi lwetwa, hata hatuwezi kumguza na mkono yetu, kata obedo ni ok wanya neno mfano mare, hata hatuwezi kuona mfano wake. to mana kaka Muma wacho ni entie, Na jinsi Biblia inatuambia ya kwamba yeye yupo, ni nobiro mondo otiek chandruokwa, alikuja kumaliza shida zetu. wayie uru kuom Yesu Kristo. Kubali Yesu Kristo. Ka odiechieng'ni in ka, Siku ya leo ukiwa hapa, igombo ni mondo ibedie tudruok malach gi Yesu Kristo, unatamani kuwa na upatanisho na mae Mungu. thuolo magombo mondo walemie Ndio kodi, wakati nataka niombe pamoja nawe, mondo Nyasaye osiemni yo maber, ili Mungu akuonyeshe njia nzuri mae ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo, mondo kata kiywak ili unapolia ting'e ni chieng' moro Nyasaye noywe pi wang'i, ujue ya kwamba Mungu ataondoa majonzi mondo yako. mi kata kineno tabu, Hata unapopata dhiki na bed ni taabu, kata tuoche madongo gi nitie hata magonjwa makubwa yanakuja maonge gi thieth, ambaye hayana tiba, ni to Yesu nyaka bi konywa. lakini ujue ya kwamba Yesu atakuja kutusaidia. Ae malo kawuono mondo walem, Tusimame ili tuweze kuomba, wachung' malo mondo walam. na tusimame na tuweze kuomba. Wuonwa kendo Nyasachwa, Baba, tena Mungu wetu, ineno jomoluori malich mochungo kae kawuono ni waona watu wanaokuamini na kukubali wewe ndio ei Mungu. jogi Jehova Nyasaye Katikati yao wa watu romie gi nyithindi mosekawo yie, ukubali wanaokubali kwako, ni kawuono ni Jehova Nyasachwa giloko yie margi, ya kwamba wamekubali kubadilisha nia yao, ni Yesu Kristo nitie. ya kwamba Yesu Kristo yupo. Jogo mane chunygi osegore Wale mioyo yao ilienda mbali nikech kindegi bende kanisa oselor, kwa sababu makanisa yamefungwa. to kawuono ni loso kanisa ka Jehova Nyasachwa, Lakini siku ya leo umetengeneza kanisa lako hapa. jiwgi e Jehova Nyasaye, Wainue e Bwana Mungu. migi ng'wono e kindegi Jehova Nyasachwa, Wapatie neema Mungu wetu. gibed gi yie motegno ni pod in ema giriti. Wapate kuwa na imani kuu. Bed ni kanisa go olor Jehova Nyasachwa, Hata kama makanisa yamefungwa, nitie seche mibiro biro e sama ber, wakati utawadia utakapokuja. Roho ni mondo wuoye chunje gi Jehova Roho wako Nyasaye, Mtakatifu usungumuze na mioyo yao, mondo wach mar lokruok ma gikawo kawuono ni ili wapate kubadilika kwa neno hili, owuoth kodgi kendo migi na mijing'o. waweze kutembea na kupata nguvu ya kuendelea mbele. Erokamano Jehova Nyasachwa, Asante Mungu wetu. in ema ichango tuoche manitie, Wewe ndio wanaponya madi magonjwa. yie Jehova Nyasaye idonje ka, Ukubali na uingie irombi gi ng'ato moro mane tuo kawuono, ule aliyekuwa na magonjwa. imulie gi teko ni Jehova Nyasaye mondo oyud Guza na lokruok. nguvu yako apate uponyaji. Nitiere jal moro ka Kuna mtu mmoja ma samoro wiye ne chando, ambaye kichwa yake obiro yudo fis mar nyithindo kanye, atapataje to tich yande korona oketho, kwa sababu magonjwa ohala ya korona oketho, na korona imeharibu paro nitiere mathoth Jehova Nyasachwa. Wakumbuke Bwana, Romie gi jalno kawuono ming'ise ni pod intie, umkutanishe ndiye nia zake. iyawne yo maber Jehova Nyasaye, Ndiye njia ya Bwana Mungu, mondo mi nyithindo dhi sikul riat ili Jehova watoto Nyasachwa. waweze kwenda shuleni. E kindegi jomoko onge kata gi chiemo, Wakati huu wengine hawana koth hata oleo, chakula, imekosa puodho ok otimore. hata mimea haijatoa. Ruoth Nyasaye wakwayo ni mondo kiyie titime maber, Naomba Bwana ulete migi chiemo Jehova Nyasachwa mana kaka nitimo ne Elija e kinde ka, wapatie vyakula jinsi ulivyolisha Elija. kigol agak mondo mi opidhe Jehova Nyasaye. Leta ule ndege kumlisha. Wang'eyo ni weche thoth Jehova Unajua Nyasaye, jambo liko mingi. magi mwawacho to chung'ne mana moko Yale malich tumesema, matek, hakuna jambo lililo ngumu. omiyo Jehova Nyasaye tim maber. Kwa hivyo tunaomba Bwana utende E mema. kindegi ka koro waywak ni nyithi dala kanyakla Jehova Nyasaye, Tunalilia watoto katika boma hili. yie mondo mi kwe mari obedie chunjegi Jehova Leta Nyasachwa, amani katika mioyo yao. gibed gi yie ni Yesu Kristo Wawe nitie, na imani ya kwamba Yesu Kristo ndio gibed Mungu. gi yie ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye adier, Wakubali ya kwamba Yesu Kristo ndio mwana wa Mungu. kendo wechegi biro dhi maber. Na neno lao litaendelea vizuri. Mae sayowa Hii ndio maombi yetu. kendo kwayowa Na ndio ombi letu. e nying Ruoth Yesu Katika Bwana. jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Amen. Wabed Amen. piny. Tukae. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengi, Yesu usini. Haleluya, yeah.
achako aduoko erokamano ne jokristo. Kaka pile wang'eyo ni wach Nyasaye ngima kendo kelo ngima. Ing'eyo ni waduto warwako puonj moyudo kuom kanisa. Kok kamano to wachako kendo wariembe ariemba. Kakoro sani to koro adwa dhi kuom nyiwende. Apane sama koro nyiwende osechopo ka kendo ng'eny gi ng'iyo ni adok kwe to sa kafyu dhi yuda oko. Koro dala ka wan gi nyiri mokend kuonde. Koro wan gi nyarwa Neli Achieng' mokend Kanyamwa. Aparo ni jo Kanyamwa kane ka to chungu fwaye ni budho. Kanyamwa ka pod ok wanenogi to bende wan gi yawa manyakach ma jodala gi Ada, nyaminwa ma Ada, ka jo nyakach kan ka ochungo fwaye. Kae to wan gi Kabuoch wan gi Kabuoch ma jodala gi nyaminwa Sela. Jodala gi Sela kane ka fwaye uru mondo wang'e nun kodwa koso gionge machiegni ero. Aya ubuyikna ng'at achiel mang' nobio wawachi achiel kuom moro madwa wachnwa. Kae to wan gi Kamagambo, jodala gi Mary Atieno. Kamagambo ka un ka ube fwaye uru, un be uyikna ng'ato bio wachi achiel. Kendo kwadok Kabuoch wan gi jodala gi nyamera Linet. Kata jodala gi Sela no madho gi iye kanyo kite gichalo jodala achiel. Jodala gi Linet. To kamano to wan gi Kanyikela, jodala gi Elida. Kanyikela ma jodala gi Elida kani ka fwanwa. Aneno ka gibedo kanyo cha erokamano warwakou. Kora kaw thuolo ni keje Kanyamwa pok aneno, Kanyakach ok pok aneno. Akaw thuolo ni mondo ami yawa ma Kabuoch obio wuoye ka koro giko margi kendo nyawandgi. Watemuru wan gini wariembe ng'e jo kanisa to dong' na gi tich achiel koro. Kae pod rito ne ka gibiro chako kia Mathayo kata Hosea to ema gisetiek. Jako nyagoro ba. Koya dong, karibu. Asante Master Ceremony. An luandi James Udura Yola. An James Udura Yola. Dalane mera maduong' kende. Kapok awuoyo ne kanisa mar Tabudho. Welo wetena ma kuonde jo Ugenya mowito mama mosuru ahinya. An mang'eny nawach kuom mama ok ane en mama malong'o. Kane obiro kata dalawa kocha obiro limo kata nyiwene ne kocha nober. Kane awinjo kaka mbaka ne ber saidi. To joma wawuothogo ane malo mondo introduce mondo apika chieng'. Ero kaka gichungo no mera maduong' ene wuon sewena mwaluwo bang'e magitero bedo mera machien cha matinya mera bo yorwa budho mine machien cha makoni mane mapidha manibet ka madundo no moluwe no yuora me dala mwa toke no bedo mera bende mwabiro godo ka. Koro ero kamano gulo piny. Koro mageny madang' wacho kane ka obera maduong' ma wuon sewena no nigi wach manyalo wacho to nyalo mawuoyo. Kata kapok obiro mos makende ne nyithi mama mowito mama to gi Ugenya mowito chigi ma mama. An kanyo madang' agike erokamano.
omera ka in gima inyalo wacho to you just come. Yesu paki. Watimo mos ne Ugenya kwa kupoteza mama. Mama kaya ndi wabiro ka ene mama mane wango. Niche ene mama kuro wadongo. Ana wuona onge gi mama wa. Kanyocha entie nyocha ka position mar mama wa. Kendo treatment manomiya gi nyithinda ne ber kabisa no ka koro dhi. Atimo ne Ugenya mos kuom dhi mare. Atimo ne wedene mos kuom dhi mare. En ni tuo inyalo thiedhi to tho ok nyal thiedhi. Kobiro ni en tho to onge gima watimo. Nyasaye ong'eyo gimomiyo oome. Omiyo wan dong' kuma ni Nyasaye oket rohone mahali pema peponi. Omiyo andanga weu magi mago wakuyo kiasi ne. Erokamano uru. Wanu watiga erokamano uru. Erokamano ya konyango rabala. Ayudo wach ni Kanyamwa jodala gi Nerea nika. Koro Kanyamwa ng'enu unie ka jaduong' Boaz ka unie mokwongo donje. Koro warwaku bi wach munyalo wacho achiel ariyo moro. Ero uru kamano ne kanisa marwa gosiepena duto gi wede gi welo modonjo dier dala ka mobiro ka Nyawanda. Amoso ni Nyasaye ber seche te. Aduoko erokamano ka aduoge dier dala ka Nyawanda kar ka. Nyawanda matin ni ema koro nyodong' rito nwa dala ka. An mama madagi Nerea achika Nyamwa Kayambo kama Nerea nitiere. Aduoko ni Nyasaye erokamano kuom rem. Oketo mana kwe ma emiwacho. An be aduokora erokamano kuom Nyasaye motaya maber mokela dala kaka Nyawanda. Aonge wach machielo kata achiel. Dala ni wane mana wakwongo wanyombo ka. Dhiang' mane Boaz omulo gi lwete dhiang' moa oko ne en dher Gradus Oduogi e bwo nyako ma Nerea. Aneno ka nyathi Nerea ni kar ka achiel. Sis chungi fwana ne welo. Mabe Migori ka bet chiegni. Koro jo Siranga, jo Kamuok gi jo Konjoma mantiere arwako ubi uwachie munyalo wacho. Magia jodala gi mama ni. Osawreuru. Kuom nyinga iluon Ben Ogot. Awuok Siranga. Mama eri en Waya. Apa nyo abiro ka nyoro. To aneno mondo wamosu wagonuru mos mondo ekwadhi. Kuom jodala wagonu mos matek kabisa kuom lalo Waya. Wabende opuonj maber ahinya kuom wito Waya. Waya ne en ng'ama jahera. Waya noherowa. Waya noherowa
to gimoro amora mane timre Siranga wane biroga. To kakwa biro kani wan kod nyimege wa kairi, wan kod mege wa ka. To mama wuon ne gin ka last week kano doctor de tuo goye mano bedo admitted, lakini sani koro sewuok hospital omiyo ok obiro, otherwise adwa biro joma ng'eny. Ka tieko abro miyo Eunice mondo los ato madhi bro los kamano. Amoso uno kweuru okwe kuom Yesu. Anyinga Beatrice Anyango kata Eunice Anyango, lakini ochaka ojaro kuom jimong'eyo. Ojaro en mama mar waya, nan mama mar waya. Kamane kaka nyocho luonga, mama ne ng'at mosiepna kabisa, ma waloso go isim, waloso kode isim nyaka modok suptal mogik. Ora gonu mos mahinya kuom lalo mama, tagone jodalawa be mos. Ang'eni gidwa wuok gidok, to kuomwa jomoko pod biro dong' matin, lakini nekech kafiu wakwayo ni mondo ang' wawe jomoko moa mabor mondo odhiyo. Ora go mos kabisa, adwa mi nafasi ni mama wa mowuotho kodwa mondo be owachie gimoro achiel. Waya ema nyocho dong' e odgi babawa, makoro ene mogik mwaiko kuom nyimege kata owete babawa. Erokamano. Amoso uduto nokweuru. An kachung' kani nyinga iluongo ni Brigita Joseph Mo. An yachiwodgi mantie atumo mos ahinya kuom tho mar Luorani en matek ahinya. Aduogonu erokamano kuom wachne. Aonge kendo wach moro mang'eny madawachni. Omako chunya kabisa kendo omako chunya. Wan kata kod nyaminwa to nwabiro koruye kaeno aka jotuo tere mani wod. Koro en ok onyal biro gwawe kotuo. Mano kende wachna gi Ruoth. Erokamano uru. Erokamano ahinya jo-Siranga kanegi mamawa. An bende jakwar jo-Siranga kono. Akoni kuchopo konjoma kanyo tu umosona gukone niya. Umosu. Aya koro wayudo wendo moro makende bende mar vika mar kanisa mar Anglikana moa mana Nairobi. Wa miye thuolo. Kora na weya. Sawa. Aya. Wich jawil. Unung'wana matin. Yo wil gi jodala gi nyako moro achiel ka. Joseme jodala galwoch. Un be une program uikwa iko separna. Koro achiego thuolo ni jonyakach. Kagintie Nyakach jodala giada kajo Nyakach podonge Kamagambo jodala gi Mary Atieno aneno kufwana ka da kuwoga ngata chelo bi wuoto watiek chap yawa Nyakach bia kaeto jodala gi Mary bende natogi to gigi be oklar gi chaka gine ni chaka mondo wadhi piyo. Ne kanisa wede kaachiel kod osiepe amoso uno okweuru kendo wan joka Magambo jodala gi nyaka Atieno kaka osewachi
wabiro mondo wabed kodu achiel e kuyo mar mama. Wach mang'ongo kata maduong' madang' aher mar nyisou jokama ni in Mary mama Monica wuor to osetieko, to in ming'iya ni to pok itieko wuodhi. Omiyo los kindi gi nyawadu kendo los kindi gi Jehova Nyasachi mondo ka chieng' moro inindo kaka mama Monica onindo ni, tibed ng'ama nigi geno e nying Ruoth Yesu. Mokwongo atimo mos makende ne ochega yiwechega mosebedo ka bir close koda nyaka na dog dala, nyaka na donj dala ni. En gima ok yot ahinya mondo gima kama ogore nu kata man wan kud kanyakla. To matin machielo ariyo adek ma wach kuom mama ni en an monena mogik. Anenora kode mogik kubro lem mag nyige misi mawuok kode moko kode mbaka wabed kode piny. Mana sign of ng'ama ohero ore. An di kuyo makende kaka wuono an kode niko kanyane. Okara wacho mang'eny an gi owadwa mobiro ka Joseph Wilwere kod wuoda machielo mobiro ka. Wan nego bi mang'eny but yor be kanyo waiko liete kucho. Jomoko pod nindo pod ol. Koro godu mos makende kendo Nyasaye mondo be ojiw mondo watiek yom gi mor. Erokamano ahinya. Halo, erokamano ya Kamagambo gi yawa Nyakach. Joseme jodala galuoch. Ni kanisa matayo nyasi go oganda duto monyono die dala ni kaka an nyinga en Kamlusa Ugoriwo areru anorie dala ni. Kapok awacho gimoro, wan kage owade gi jaoda mawuok Sega Julius Juma, an ka kod chi owadwa maduong' ni ka, nyithi aluoch ni ka. Aseluongo gibiro ka mondo gibi gifwane dagi kod welo duto. Koro jaduong' Juli inyalo moso jopiny jougenji gi. Afwayo nuruto no kweuru duto mosu kodo let maungo. Aran Julius Juman wuodu Kenya awuok Sega, wan achiel kod anyuola Galuoch. Wakonyore kod osiepna ma jaseme ni eri go wan karachiel Nyaboye. Nasebiro ka chon higni machon kapod timo kisech nyombo kana akelo osiepna ni eri go chon higni machien. Atimo nu mos makende. Erokamano. Kanisa gosiepe gi jodala go nu erokamano ahinya kuom biro konyowa. Minwani adak dala ni ka jaodi owito ka wan gi nyie ka Kiralisa Aluoch. Adak manyako iki eka apa. To na aneno ka en mama ma jahera, ohero ji. Mama ni jahera mang'eny. Kendo kata kana aneno luonga mana ni nyara. An be koda komna ni mama. Koro ka nyawinjo no lal, nyawinjo ka odonjo na malit ahinya jowadwa. Ero uru kamano, gima dang' awach mang'eny kuom mama ni onge.
Aduoko erokamano ahinya. Amosou ni mrembe uru kendo. An ema antiere e od Clarice karito nyithindo mane Clarice oweyo ma sani bende gidongo. Mama ne jahera kobiro e buye ng'eyo hali mar nyikwaye toyuda, orwaka, wago mbaka kendo wachona weche moko mariek. Omiyo an gi kuyo kwa oiche. Erouru kamano. Amosou nokwe duto. Nyasaye ber seche te kendo mane kite manyaka chieng'. An machung' kani asemereru kamane Clarice Aluoch odhiye ne Nyasaye oteri kuro mondo mi obed kodwa. To mochung' e batha kani e jaod Clarice Aluoch mosewacho en yuora matin machoge od dawa. To atimo mos ahinya ne ugenya kendo litnwa malich kanyocha ne wabiro e dalani wabiro pile pile. Diere moro ne wabiro ka ne tek moromo tiko sirikal ariyo te noyuda ka tie. To nyajoni nohero waseme kendo ne en nyako mosiko nyiera e dala mane odhiyeno. Omiyo watimo mos ahinya die dalani kama moseweyo kaka koro chalo kaka chaloni. Clarice Aluoch bende nowewa. To koro gima wanyalo wacho mane giko mar pinyni te en dak mar ngima mar dhano. An mane enenda gi Clarice. Okwe uru jo Kristo. An kakale nyinga iluonga ni Lois Ong'ero Longo. Kama bire no mano en Nyawanda. Nyathi ma nonyombo kani en wuoda matin e dala na kuchi anyuolana. An koro an mama gi matin. Koro awakelo na kwe makende ni gini en kamora mora. To amakuru na kwe ma Nyasaye. Erouru kamano. Okwe uru. Okwe uru. Okwe kendo. An iluonga ne Charles Otieno Osewe. Wuonwa maduong' eka Mzee Kamlus. Watimo mana mos kuom wito mama kaka Joseme. Kore wabiro mondo wakony wetewa gi nyiminewa ko mama mondo dhi oywe mayom kama chunye nitie. An mane mango. Okwe uru jo Kristus. Okwe uru kendo. Mokwongo atimo mos ahinya ni nyithind dalani kuom wito mama gi manyocha gidongo. Dala koro dong kende. To kun kende jowetena jomokiwe katindo makia kata gima tim. Koro kaka Nyasaye osekawo mama, ubed gi kwe makende kendo ng'ama mondo umaki en Nyasachu manoe oketo we dala ka. Mosura ahinya kuom gima timre. Erouru kamano. Kaluwore gi kwayo mar jokanisa to gi sa akwayo ni Joseme koro watieke ura tieka ng'ama wuoyo tieka mok wachak waketo ng'at machielo. Ikwayo kanyo winjore ne nyithi Aluoch oting' badgi ka gifwayo ne dagi gi welo mantiere mage nyithi Aluoch moa Seme. An monega tiek wach kata wach mogik ni nadonjo dalani, norwaka dalani gi jaduong' Boaz kod minegi kapod ne gitiek duto, kendo notimna nyasi maduong' kaka owadwa Julius osewacho. Mae dala mana chame alot miluongo no Bera.
morwaka ka malich ahinya ma jaduong' oyeng'ona. Aluoch noketha kowuotho koda kuom wete duto maonge wat madalani ma ok nadonje. Kuonde te nadhiye kendo kiora kuro kawuono tanyalo dhiye. Omiyo aluoch ne nyako malich manyaka sani pod weche tek kuoma, lakini kod Nyasaye na haleluya. Aluoch jaber, dol bat, rie bat, mano jo grup ong'eyo. Ero kamano. Ero kamano jo seme. Aparo ni jodala gi Linet kan tiere ng'at achiel kende to wach machuok. Kabuoch ma jodala gi Linet ka gintie. Kapod giikore nikech an ariembo gini gi sipidi man go miluongo makwar cha. Kanyikela jodala gi Elida. Chore ura chora ma un jo kaboch. Jodala gi Linet yako nyange nika. Wamiyo ng'at achiel kende ma mondo koro tieknu te. Upaku Yesu. Upaka mena. Anabirwa kaka nyawana. Abiru kaka nyawana. Linet ne nyaroda. Wa dala mar Kamalela kabuoch. Mwanya no kai. Dala ni wasebire mama mwabi yuago kane. Mama malich nyawana ne mama maja mor kendo maja hera. Gima dangwa waji ni ko seromo gidhi wuoth. Onge ng'ama sike piny ka. Omiyo watu matek mondo wa dala mar Kamalela mondo bi dala ka. Obuogo pole ni nyithinde modong' di dala ne. Onge gima dangwa wachi nikech piny oserumo. Mane turgiji majidhiye mane matidoro Yesu kod an wendo. Basi opak Yesu, opak jawar. An machung' an yunito gada malela. An nyawanda ni nohera gadiera kendo kata kanyo bire dala wakucho to an mana pedho ne okana ula mina nyango ik na karinenda. Opak Nyasaye, omiyo ka nyawanda ni no lal to wabiro mondo mi watim mos ne jodala ne. Nendo watin oromo kuom Ruoth Yesu kod an bende. Wan de Linet adhiambo. Halo. Aduoko erokamano ni jodala gi Linet. Koro aluongo jodala gi Elida. Ng'at achiel kende ema miyo thuolo ka uyie. Sa ringo kodwa. Ok watamu. Jokachiel. Moso uno kwe uru. Watimo mos. Kawa donje dala ni. Kwa biro yuago mama. Wan kod thuolo matin nikech sa orumo mi abiro kwayo mondo wami ng'ata achiel wuo mondo watieki mapiyo kendo warit sa. Aduoko erokamano ne Nyasaye mosetelonwa kendo mondo mi wagi ka e sechegi. Wan joma jodala gi Linet kaka wacho noendo. Mama ni kaluwore gi kaka waseng'eye ne en mama jahera, mama ma jawat, kendo mama ma obolore mohero ji ma jahera. Kuom mano mang'eny onge madiwawachi to nikech nondiki ni to nitie. Osetieko wuodhe, wan ok dwa ng'adne bura, Nyasaye ong'e kaka osewuotho e bwo piny nyaka sechegi.
Ka ok kamano to mang'eny wadang' wawachi onge ni Nyasaye mondo omed rito dalani jomodong' kaachiel kata gi jok ma bende nobiro ma kuondegi endi ok wagiwacho mang'eny ka ok kamano to watieko. Akawo thuolo ni bende mar rwako jowa mo a Kachieng, jodala gi jaod Yoni. En an thuolo tin gichan ka nyaka gi jok mamoko dok loka pinje maoko. Koro adwaro jogem ma adala gi min Miriam ka nitiere ng'at achiel e tok jogem. Wan be gi jogem ma wan go ndati ka ma jodala gi mama Jane Awino mamino Tis jaod Apollo. Koro jogem oseikore ochopna ka chap chap mondo wariembre piyo. Gin gem ariyo, gem Siaya, gem Homa Bay. Yeso paki. Amos uno kwe. Nyinga Clementine Owino. An Ruoth Yesu en jawar mar chunya. Osebedo jakora kendo asiko kalokre tie msalape. An agem korgi mama Miriam mantie owadgi. Mama gi baba nosedhi e polo. Koro wan ema wadong'. Emomiyo ka nyawandwa ni nyocha odhi e polo to ne an gi ting' ni mondo abi nikech mama ka dine bed ni ngima kata baba to dine gichopo. Koro nyodo konyo mboga. Koro ko mboga onge to bathe cha ma ing'wedo. Emomiyo tabiro ka ero Yesu yor lokruok. Tagonu erokamano kuom rwakowa to mos bende kuom lalo mama manyocha uhero kendo manyocha oherou. Nyasaye mondo miu kwe man kende. Erokamano. Erokamano ne kanisa matayo nyasi mar nyaminwa, ne joywak wetena, amosou ni Nyasaye ber. Ne kendi kaka Ruoth Nyasaye ber, an mageno kuome an jahawi. Waduoko ne Nyasaye erokamano moyie mondo odiochieng' ma kawuono wabede kopo mar mama. Wan mwachung' kagi, wan jogem mondati. Duto no kwe oro. An ma abuda gai. Anyamin Jeni. Walu bange. Walu kod kuyo. Kerlien mama. Keruro kamano. Tafadhali mtaniwia radhi kidogo watu kutoka Western. Inaonekana kama tumekuwa sahau, lakini sivyo. Nimekosa tu mwenye kutafsiri. Kama ningepata, na naomba kama upo uje haraka unisaidie kutafsiri, ili sisi wote tuwe na nafasi ya kusikia na kusikiza vizuri. Kawe mano kuro an kuom jo niko kwa watu wa Western kutoka kwa Mama Loyo. Wale ambao wametoka kwa Mama Loyo kutoka Western, tafadhali kama mko hapa muje mtusalimie na muage mama kwa heri ya mwisho. Kusama mano dhi nyime jo Kawaya mwa Kamagambo, jo Kadawa tung'ura chunga kanyo ufwa mondo ji bende ong'e ni un be ne ubiro ywago Chineru. Jo Kadawa warwakou maduong'. Western
kanisa kwa jumla na watu wote, amchamboni. Mimi kwa majina naitwa Kilaid. Kwa majina naitwa Kilaid. Kwa majina ni Kilaid, ndugu ya Phoebe. Mimi ndio mkubwa, huyo mwenye anakuja ndiye ananifuata. Nimetoka Western. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Makomele, ndugu ya Shiku. Nyumbani ni Western. Hamjamboni waliofiwa. Kwa majina ni Philip Alufwe. Mimi ndio mdogo akina Feb kutoka Western. Waliofiwa wote, wageni na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa majina waniite Helen Timba kutoka Western, ikiwa dadake Phoebe mkubwa, lakini nimekuja kuwakilisha kama mamake juu ni mgonjwa. Amesema tuko pamoja na mbarikiwe. Asante sana wenzetu kutoka Western. Na kama gambo ni yaur ngata chiel mondo ugone chiuneru oriti kama gambo ma jo kadawa jo sare kama gambo kanitie kol kaisa mibiro no to watu wa Western kwa baba nini ndugu Paul, watu wa Western dunge wangi jo Western ma jo ka jodala ginene jodala gine loy. Sawa sawa, karibuni Masam. Jowa duto ma wabiro go ywago mama, mokwongo amosou osawre uru. Wa ka mama Janet. Mama Janet en jaod Mishak Dawa, to mama Janet en nyamin Sikuku. Koro jogi ne wasedak go mang'eny, wan kama gambo to wajo game machungo gogi magi wuod Janet en jaod Mishak Dawa manosenindo. An kod Salumia Dawa en yema koro dong' Nicha gidong yowuoyi ariyo, achiel okwa birogo, nyako be odong' achiel, nyako achiel kende modong' kuom jowa te. Mochung' batha kani en wuod Odhiambo be wuod Dawa, wuoyi mar ariyo e dala kanyo. Kok kamano elojo game duto mani kama gambo. Mishak Dawa ne en jagame Ulumbi, to nyuomo nyar Ugenya. Koro wagonu mos ahinya, kendo wagonu mos ahinya gimosetimore dalani. Kok kamano to ero uru kamano. Kakelo kawan gi yawa moa Kakelo, Kasipul Kakelo. Sama joka kelo biro to kanyikela ma kane umogi oikreto ke kanyo. Kamano.
ne jodolo, welo gosiepe mobiro mondo wakow mama. Amosoni msauru. Erokamano. Wan joka kelo dudi kuma kuma wuod dala kae okawe nyako. Nyarwa ni iluongo ni Achieng' Maren. Ok ang'eyo ni Achieng' ni kanye. Achieng' kichunge mondo inyis ni wabiro ywago uka. Owuok matin. Nonego wabi ji mang'eny to nikech tie weche mathoth mabende ni thurwa kocha. Koro watimo mos. Joma wawe dalago bende oro mos margi. Ni ubeda beda gi kwe. Wawuotho kae gi mae owadgo Achieng' iluongo ni Esbon Odiwuor, Esbon Tingbadi. Wan kod jaod owadgo Achieng' iluongo ni Beatrice Awino. Kaeto wan gi nyamin Achieng' maduong', en be moduong'e dalano, iluongo ni Linet Akoth, Linet Tingbadi. Watimo mos ahinya. Gima wawacho kaka Christians en mana ni wahingie ni to thoegi marwa biro wuok machalo nade. In ibiro tho mane, an abiro tho mane, to en karang'o. Emomiyo wasik kuom Nyasaye kendo wamak lemo motegno. Wakwayo ne nyithindo modong', wede gosiepe ma dalaka, ni Nyasaye mondo ritgi kanyakla mondo gimed mana riwore mana kaka ne mama oriwogi. Mago kende ma wan go e nying Ruoth Yesu. Adong' gi nyibende kuonde ariyo Karungu. Jo Karungu. Jo Kanyikela aseluongo maka jo jakane Omogi. Biuru idhi kwalnu namba. Mondo Karungu abang'u. Ya wachore utielo. Ang dupo ko go ya gi moma to moma ko gogo witi dwani iwari. Bara atiyo ka ko kawarora. Hata pada warora mkeche hata yo gima jo Kristo tayo. Karibu. Ngata chiel muwo. Erokamano, amosa una kweuru. Amosa una kweuru. Awacho ni ya. Nyawanda ni awacho kuom weche ariyo kende. Nyawanda ni kane ora nindo, nyara bo nindo, nowe ka nyithindo adek. Orito gima koro gilokore ji ya, mano donge tich maber. Omiyo Nyawanda ni waluoro, kata ka tiyo gimoro ni korwa koni, to biro. Omiyo en Nyawanda. Kanyikela, loka kae. Erokamano. Erokamano ahinya. Gi nyinga en Samuel Sidioso, aja Kanyikela. Nyamera notedo dala ka. Chiwuoyi maduong' e odni. To mama jawat. Mamedo wuoro ni mama jawat. Onge gima nyalo timore loka ka ok mama ochope.
to en gi weche puonj, to rapar manyalo parego, manyalo parogo mama kane obiro loka wa kocha, to yudo ka kenyo moko koda, imaya nyako kona ni nyathi nyawanda idhane iye kae ibiyane dala chieng' makama. Kana biro mama nomiya dhiang' ma dhi akonyogo kama nomokono, omiyo mano rapar e chunya gi miyo monindo. Wawuotho ka kanyikela moko to dong', jomodong' ofwane tungo fwa. Erokamano, dang' ok aketh sa. Karungu kanika yurane e tok Karungu mago jo dala gi jaod Charles Otieno, kae tokeno jo Ugenya ma jo dala gi jaod Samuel ilo ikre. That's it. Ma wacho ko okay si na luongo to ko dire sa. Erokamano mokwongo ne jo Ugenya kaachiel gi jodala gi skuku kwa jumla, kanisa, wakelo mos marwa kendo kuyo marwa makende ne dala uni kuom wito mama. Mago gik matimore e ngima dhano nigi nyuolne, odak e wang' pinyni kendo chutho to ogiki gikone. Omiyo gima dang' wawach mang'eny onge. Adwa dhi very fast kendo atimo brief introduction mondo ung'e jo Karungu, kae to wawacho wach achiel to be wadoka doka. Batha koni wan kod mama Evelyn en jaoda, eka wan kod mama Delphine en jaod Omerani. Koro an mawuoyo ni an William Maino Jwando en owadgi Olga ma jaod Charles, kendo Olga luwo bang'a mar ariyo. Ma en owadwa maduong' ma en Godon Ojwando ma wuonwa nosenindo, gi mama ma Plista Nyobugo be nosenindo. Koro wadong' e logi ni gimoro amora matimore wan manyaka wachopi. Mane momiyo wabiro ka mondo mi wakel kuyo marwa makende. Wan kod osiepwa miluongo ni Mark Odiwa en nyathiwa gi dala kendo oneno ni mondo mi otenwa e wuodheni. Wan kod owadwa Eric Anyango ema luwo bang' Ojwando. Koro mano bende owadgi Olga en moduong' e odgi ma Kanyango kanyo, e wabiro ka kanyakla. Wan kod wuod Thuru ka, wuod Katieno iluonge ni PC, samoro moko nyalo ng'eye. Waya notedo ka kod wogo ka. Koro waya ni ogola the late gola chief Kisia. Erokamano wuod ruoth. Koro wuod ruoth kamano Jakatieno, ang'e ni ko oyudo thuolo nyalo ochapne ahinya, to ka ok ka siasa onge maragai. Erokamano. Koro erokamano. Erokamano keo. Aneno kako otiekeno. Erokamano. Ka ok kamano to adwa wacho
wach matin kende. Namba achiel, agombo ni mondo mi awach ni wabiro ka nikech mama monindo ni. Mama monindo ni nyiso osenyisowa hera makende, kendo chutho adieri ka nyocha ne dawa onindo, mama ne nowuok gi jodala ne mobiro moywagowa. Mano nonyiso ni kare nitiere kaka wat osebedo ka. Mae momiyo wan bende e lo nyiweni ni makoro jonyuolwa mosenindo nyaka ne waringi mondo mobwane kama ikane merwane. Ka ok kamano, ta adwaro ni mondo mi akonu ni ang'e ni welo ni kama ng'eny. Asomo program cha girieko kendo aneno ni chal ka gima yawuine ni kadek. Te yawuine adek gi samoro dipo nono ni wad Charles emodong'. Ok ang'eyo, but adwa wacho ni Charles dala ni odong' e lweti mondo mi wagogni gibed gi chir mar duogo kamingi. In ma nyaka koro ibed motegno. Olga ma nyaka rungu momiyo koro wadonjo ka. Wate chakore. Kendo kako chakore no mondo mi dala ni wachak waduogi mwayud ni en kaka en ni. Kendo medo dongore saidi kibedo motegno kendo kuteno dala ni kanyakla. Wagogni mane ka. Wakwayo ni kadipo nono ni Charles odong' kende. To koro une yawuoyi, unie siri ni manyalo medo siro Charles mondo mi dala mama omed bedo kaka en ni kendo med dongore kabisa mondo mi nyikwayo modong' ka bone en ni kare nitiere jok mane gidong'ie ma ginyalo tenore. Ka ok kamano, ta an anyalo ma wacho ni nitiere modong' ma ok nwanyal wacho ka, in iwuon inyalo ng'eyo, we wat omedo tegore saidi bang' magi kosetimore. Ok wagombo ni mondo mi wawach weche mang'eny. Ka ok kamano, Nyasaye mar gwedhu wakow mama gi kwe. Erokamano. Erokamano Karungu. Kanyikela ma jodala gi Elida ogwara ka ni program okalo gi to dunga wen gari koseyombi chopo rodi. In pod kobodo bi juke. Arenga ne kadi juke. Ugenya jodala gi Kaoche Samuel kanika uchore mtok jogi nikech akala dhi okang' machielo. Thuolo wamiyo mana ng'ato achiel ema mondo wuo. Jo kanisa nega kacha malich. Erokamano ne jodala kachiel gi wede gosiepe, watimo mos makende man mbele ukagi magi joka nyikela. Wan ema nyako matin e dala ni luongo ni Elida nosenindo, owadwa manochi owadwa. Koro man godo kagi minena ma minwa matin, kaito koro mae minwa maduong'. Gin nyiweni ni dala ka kendo watimo mos mang'eny. Waonge gi mang'eny, watimo ne mana jodala kachiel gi jok makoro dong'. Wakwayo ni mondo koro ubed magi kwe. Erouru kamano. Dunga kono jo kanisa gwara mok berber. Nikech padri gi moko maboyo malich. Machuno ni nyaka gidog chon. Koro uneno mana ka jadolo chung kabiro kwaya thuolo mondo nyisu ni koro wakwong wawe ma okwongo tie gi department neni eka ang' mano chak wadhi nyime. Erokamano, karibu. Amoso kendo nokweuru. Okweuru kendo. Ang'eyo ni an gi welo moa maboyo kendo bende kaka uneno uwacho ni ua maboyo ne kaka welo gi wa maboyo. Koro awamiyo time ni kaka saa 7 wang'e to watieko wadhi e bur. To kore ka neno kapok wachopo kata mana e family manyiso ni neno pod ochuo chien. Koro adwaro mondo introduce the church mondo koro ka ng'itimo neno to kata koro wachako wuoth mwadhi gi the body in the final arrangement to neno nyalo dhi nyime. Akwayo kokadho kuom MC ni mondo watim mapiyo to moloyo akwonga atiyo gi introduction mar jodolo. Erokamano. Ei jok motelo ne nyasi ka en kanisa mar Anglikana ma St. Luke's Atieli Parish, kendo an gi jodolo ka achiel gi the dean ma waluongo ni regional dean, ene jatenda morito area ma wantie ni. Bende an kaeri gi
mama padri mowuok Nairobi kendo biro kodwa koidho mana ndege kendo dwa dok mondo oidh ndege mondo dog Nairobi. Omiyo kwayo makende mondo wamiye thuolo. Koro aneno ni kika introduce kende, but I introduce the whole team. Jopuonj kanisa mantiere mobiro konywa ko mama, chunge uru mondo ufwaye ne chokruok. Erokamano, mago jopuonj ma kanisa wa. Bende wan gi jokristo duto mobiro konyowa ko mama. Wachunge uru mondo wafwa kamora mora mowantie kanisa mar Anglikana. Jomoko ni kocha. Erokamano. Akawo thuolo ni makende mondo achunge jodolo, kaeto gibiro fulo nyingi kende. Wachungaji muje mbele. Karibuni. Praise God. Nyinga en Crispin Omondi Odao. An jadolo Good Shepherd Komolo Rume. Kendo akelo kuyo mara makende ni family mar Sikuku. Nyasaye mondo medute. Erokamano kati. Mae jadolo manyicha rito ka ema nyocha kawo kare kochakore tarik 2. Hallelujah. Wae badi kama wagone mama Monica Oriti. Iluonga ni Jonathan Otieno Ogola. Ana wuda lego karuoth. Mama Monica ne wan go ka ichako gero kanisa cha. Pod ok otieke. Ok ang'eyo kaka odhi wacho ne jaduong' Shikuku kama girome. Onego bed no wacho ne jaduong' Shikuku ni kanisa cha oserumo. Koro tich modong' matin obiro gombo mondo mi orum mapiyo piyo. Ane maweyo ne padri ma kuro wuoyo bang'e no. Kore kawa padri machielo masani koro nitieni. Nyasaye mondo med gwedhou. To jodala joka jaduong' Shikuku mos ru mang'eny. Olit ka mama odhi. To kigeno kuom Ruoth Nyasaye kibedo kod chiri, bedo kod chegno. Ero uru kamano. Hallelujah. An Marco Dawa ata jagwenka sechegi atiyo Rusinga man tie sechegi. Mama Monica nyocho siep wai nya family friend. Akawe ainya kakosiepwa nikech kana godala 1996 Mama Monica no mondo dala wakinyi kabisa. Kendo en mano kuongo dhi omo pikuja mani itiyogo. Mama Monica kana dak Ndiwa, kana japuonj, ne chieng' moro konyowa gima lich ahinya. Kano obiro oyudo ka wan kod tuo e ot, obiro limowa kendo tuo oyudre e ot. Mama Monica neno ochako shughulika kaka ne wanyalo kawo jatuo mwatero osiptal. Kendo ne obudho nyaka odhiambo moneno ni tij tuo no dhi nade. Omiyo nyocha en osiepwa ahinya, gimoro amora matimre dalana nyobire. Atimo mos ahinya kuom lal mare. Nyasaye mondo oket chunye kama ler. Yesu opaki. An Padre Dennis Charles DC. An Padre Awendo St. Mark's Sare. Abiro ka nikech Mama Monica ang'eyo maber. Nasewacho kanisa kacha kaka nang'e kinde mang'eny nwabiro dala ka wakelo wach mar Nyasaye. Kendo naneno hera mare kuom Kristo. Emomiyo ka awinjo no nindo to nachona ni nyaka bi. Ago mos ne family maka Shikuku, nyithindo gi nyikwayo. Gima wachonu ni legacy ma mama oweyo ne en kanisa. Ikuwe kanisa miluongo ni Atieli Church. Ma kanisa gi lwetu ariyo mondo kanisa odongi to nying Nyasaye oyud duong'. Amen.
Yesu paki. Nyinga Kennedy Owuok kaka awacho seche ka. Nyasaye opodona lemo mar bedo regional dean. Ema awacho cha, erokamano, mosuru. Ng'ama ng'e dala ka maber en Charles. Ma wasebedo godo Homa Bay kinde mana chako tich. Kendo kana adhi Rokere Parish, ne wan kode kono. Mos ahinya wadwa gi family mau. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Opaki Yesu wapendwa. Mungu amepeana nafasi katika sehemu ya pande hii. Mumeweza kukusanyika mara hapa na mtumishi wa Mungu akapata nafasi ya kuleta neno kwa ajili ya harusi ya Mama Monica. Sio ni kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba wale ambao wametoka St. Veronica. Ninaona Mr. and Mrs. Paddy Obiero na Dada Sheila, the family, just come here. There's something I want to say. The Nyanjures family, please. Just come here. Nataka kusema hivi. Kwa majina naitwa Robaya Butika. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninafanya kazi kwa neema Mwenyezi Mungu katika uaskofu wa Nairobi na parokia inaitwa ACK St. Veronica South B. Na niko hapa ni kwa sababu ya familia Nyanjures. Msichana huyu nilimjua akiwa mdogo, wakiwa na mambo na Hawa. Na wakati alitoka kaenda kutafuta, nimemuona. Na wakati nilipata maneno ambao mama ameenda mbinguni, nikaona lazima nije niweze kulia pamoja naye. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa tuko na Mr. Paddy ambao ni development chair pale kanisani na mke wake. Na kwa niaba ya kanisa la St. Veronica, hawa wamekuwa mmoja wa waanzilishi wa kanisa hilo. Na nataka kushukuru ni kwa sababu hata ingawaje wako mahali pale, wanaendelea kushiriki pamoja nasi. Kwa hivyo tunashukuru sana na Njures family, na tunaleta rambirambi kama kanisa ACK St. Veronica. Mupokea wa Kondoleba, Mama's found rest. Kwa hivyo get encouraged in the Lord is going to strengthen. Kuluza mama, haijalishi mama ni wa miaka ngapi, hata awe ni 100 na, but the fact she is a mama, she still is a mama and the pain is there. Kwa hivyo Mungu awafariji na watie moyo. Na watu wa hii area mjipe moyo, kwa sababu tulifungiwa Nairobi makanisa mara 2 wachungaji. Mara ya kwanza tulifungiwa miezi mingi, mara ya pili tulifungiwa tena. Sio rahisi kama wewe mchungaji ama lay leader huwezi pata nafasi ya kukaribiana na kondoo. Lakini tunawaombea kule Nairobi, maana tunajua ya kwamba nanyi pia wakati ule tulikuwa kwa changamoto hiyo mlituombea. We are praying for you. Na Wakristo wote wakati makanisa imefungwa, kuchukua nafasi ya kukaa nyumbani na kuomba. Amen. Kuchukua nafasi ya kufanya nini? Ya kuomba, kwa sababu tunaye Mungu mbinguni anayesikia maombi. Kwa hiyo msikae tu nyumbani mkitafuta vitina kwa maboma yengine. Chukua nafasi hiyo, ukae chini muombe ili Mungu ashuke. Bila alishuka Nairobi, tuko na nafuu kidogo. Amen. Na muvae barakoa, muogope hii ugonjwa ni mbaya. Nimeona wengine wanavaa barakoa wanaweka mapua chini. Sio ugonjwa ambao utacheza naye. Vaa barakoa, muoshe mikono na mfuate sheria vile zinasema. Ili na sisi tukiomba Mungu ashushe neema yake. Amen. Mungu awabariki sana.
Basi nashukuru sana. Bila kusahau ningependa kupatia askofu pia aweze kusalimu. Askofu atapata nafasi, lakini nataka salimu washiriki kwa sababu nilikuwa na introduce church. Askofu, karibu. Joshua, ni asante sana, barikiwe sana. Adwa goni Nyasaye kamana inya udhiambo machal kama an kaka jakwath to an wuod dalani adwa goero kamano maduong' ahinya ne jokwath wadwa kaka ubiro mondo usir owadwa Joshua, kendo chuny owalo ng'wono mutimone. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Ko kamano to agoero kamano ahinya ne jokwath wadwa mamoko ma ok jo kanisa mar Anglican masegoyo ni erokamano. Kanisa mar Anglican wagoyo ni erokamano, usetimo lot, usekedo kodwa, kawan kod liel usebedo kodwa machiegni. Jonathan and pengine Mark, Nyasaye ogwedhwa ahinya. Wetena mang'eyo, Nyasaye ogwedhwa ahinya. Usekedonwa e sama wan kod chandruok ni, usebedo kodwa kulamo kodwa. Ka ok en lamo, ok wanyal gik kamwa gikieni. Nikech thuoloni nyo odewa matek ahinya. Ago erokamano nosiepewa te, nyimenewa te, to moloyo joka ochena, nyiwendena, nyiwendena kaachiel kod joyalo mamoko. Ji moa koni kod koni usebiro mondo ukonywa. Kata ok wasetimo maber to un usegeng'onwa wich kuot ni nyo wahero mama. An kaka wuoyo ni, amen. Saila nyo wacho nani in mama nyo nindo kogeni. Amen. Chungi fwai kama. Amen. Wase wuothe marabora kode. Oteka inyanyocho tek mama ni. Kuneno kuonde manyithindo manyiri opuonjore, ung'e ni nyo lwenye ne kanyo from the ground. Kendo miyo emanyo siko puonjuno. Amen. Miyo chopo kama koro gikieno. Mago nyithindwa mokwongo onyono university bang' Moses Obudo. Amen. Nyo teka inya ate momnal monda ler kamano mondo aka kung'eyo no mama nyo tiyo tich matek physically and spiritually. Amen. Ko kamano tok ne nyalre. Nyo tiyo tich matek koluwore kod bende nyamindgi maduong' manyol senindo dala ka. Nyo tiyo tich matek. Daher paroni ni ka ok en tich matek ma wuoro kod miyo otiyo to ok nyalre. Nyiga duto mane dala ka, Nyasaye mondo gwedhu. Priest agoero kamano. Agoero kamano ni ochena, nyiwendena ka udok, usiepena. Kata ka ok watimo maber kaka ijatimo, to ing'uono kodwa. Ibed kodwa, ng'uono umwa nyaka wadhi. Kaka ne wachako sa 11, sa 10:30 mana alamo ni aje mane dhi Rongo. Nyaka sani pod wadhi. Emo mineno kata padri todhi, anokadhi. Koro kikwa wachi ni pengine sa. Koro wadhi warito sa kaka odwarono mondo en bendo meki kotwanyre kod jo mission. Nitie sama mission oketo maike makokadho to priests ibi penji ni ang'o mane timore momiyo gikadho. Ko kamano priest okadwa chamo sani. Nyasaye mondo gwedhu. Nyinga Joseph Ochieng Ngutu, ane God of the Universe Church, en kanisa mar Pentecost. Nyasaye mondo gwedhu ahinya.
Amen. Master of ceremony, I want you to take Erokamano. Aluongo sasa, nataka kuwaita wenzetu kutoka Kiancha, wenzetu kutoka Kiancha ambao wanafanya pamoja na ndugu yetu Charles. Tafadhali, unajua Kiancha pia ni mbali. Kama mko karibu, tafadhali muje mfariji mwenzenu, seme moja mbili, alafu unaweza kupata nafasi ya kutoka. Asante. Waombolezaji wenzangu, amjambo. Nyasaye opake. Ang'eni ji okikore, nitie joma winjo dholuo gi joma ok winji. Tim mochung' kani ma tim moa Kiancha prison, sando tindi iluonge ni Kendege. Wabiro kake jogo matiyo gi owadwa Charles Sikuku. Waluwo bang'e mondo wariwre kode kuyo mar mamagi. Ok wabidhi mang'eny, wang'eyo ni sani chike ng'eny. Marwa thin mana timo introduction mondo ung'e joma wuotho godo gi kende. Koro amiyo gi mana thuolo, en mana nyinge kende, kik amiye nying moro kar ung'e mopakore go, ung'e gima wadhi wacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Bernard anasimamia Catholic Kendege prison. God is good all the time. Kwa majina naitwa Likung James, Social Welfare Kendege Prison. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme poleni sana kanisa, jamii na jamaa na marafiki kwa kumpoteza mama. Mimi ndiyo mchungaji ambaye anasimamia Protestant section Kendege, na tumekuja kwa sababu ya Charles ambaye namfahamu kama mpenda Kristo, na kwa hakika singekosa kufika kwa sababu nilisoma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 5. Nikapata Paulo anamsifia Timotheo kwa ajili ya elimu ya Ukristo ambaye bibie na mamaye waliweka kwake, na hivyo nikataka nifike sana nisikose kushiriki katika kumzindikisha mama yetu ambaye amewafunza watoto wake kumja Mungu. Kwa hivyo mnapoomboleza, Roho wa Bwana wafariji, awatie nguvu na aendelee kuwaongoza katika kila hali. Tutaendelea kuwaombea na mbarikiwa sana. God is good all the time. Niko mfupi kidogo lakini utanisamehe. Kwa majina mimi naitwa Frederick Owino. Jokma winjo dholuo iluonga ni Frederick Owino, ajako chia Homabay ka. Wuod Monica, that is mana kaka waluonge. Wuod Monica watiyogo. Achung' ne sako. Watiyo gi Wuod Monica e station achiel. On my behalf and my family, aburo mana wacho ni poleni sana wa kupoteza mama. Otherwise, asanteni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Engineer Peter Otiende Odiaga. Sikuku ambaye tunamuita mwana wa Monica pamoja na Michael Ngutu ni wenzetu ambao tunafanya kazi nao pande hiyo ambao mmeambiwa. Otherwise, Bwana akue pamoja nanyi katika safari zenu za kukuja na za kurudi. Sidhani kama tutaongezea mengine, ila tu tunaomba Mungu awafariji familia ya kina Sikuku. Familia ni wasetiyo kodgi gin joma ng'eny, koro kwaluo bang' Sikuku kende, waluo bang' Michael Ngutu. At the same time nitie ofisa machielo mabe iluongo ni Jackson Onyango. Mago osiepewa mwasebedo go together. Wakwa Nyasaye mondo oritgi maber. Modong' wawuotho usewinj, wan gi welfare officer, wan gi pastor, modong' wadhi wacho kodgi kando. Nyasaye mondo gwedhu. Kakora tie kadwa donje familia, to kapok adonje familia, kamiyo
owadwa japuonj William kata Patrick Okite thuolo mondo en bende or kaw kanyakwaro o represent jogo owachi achiel go wadgi no o introduce mondo eka kora donje i dala. Thank you very much, the Master of Ceremonies, to the clergy, Nejo Motelo ne Felicia, ne jodongo aduto kod mere kod kaochwa kayuochwa gi jo Ugenya duto te. Awinjo kamor nikech japuonj oparo mondo walos kae nikech ok wabiro ka mana mar representing our friends, to kano luong ni kanya jo Nyakach to ne ok wachung' nikech Nyakach duong'. Kobedo specific to we have come nikech nitie kaka ne watudore gi dalani more than just picking one of their grandsons. I want first of all to introduce my brothers, and so that I can say why it is important for me to stand here and talk. Standing beside me and Peter Okolo. Peter Okolo is a brother to Paul Okite. I will say why it is important that I'm talking like this. Then next to him, then there's another category, a young man, Tony. Or do I also give you your title? Because I saw your friends. I see your friends around here. Sergeant, and I'm calling him Sergeant. Nikech gimo wange dala ni kanu wadongo. Dala ni gidala mane bathe kanyo. Ni wange ni mage ka sergeant. So, ni wange ambitions to become sergeant. And then one of us decided to become sergeant. That's the one I'm introducing. And then, have you also become sergeant or a corporal? Besides him is another corporal or another sergeant. Koro, our dream, because of this home, came to pass. Abiro miyo Peter Okolo matin mana mar moso uto nekech atini ne atieko mara. We want to recognize Bermar, the heroine. Somebody decided to say our great heroine, Monica Worshikuku. And the word I want to pick is heroine. Egwengwa katadalawa, why we also believe the correct word has been picked. A heroine. And those days, kane wangeo mana Kabwasi Kuku, Kasajini Ngutu, Kodero, Korembe, Kasewe, to kod kauna diol. An bagin pijer mana ng'eyo e gweng'ni. To ka baba na gero ode. Pod watindo kabisa, taneno bini ang'wen. One of them, then Monica. Kagibiro konyo baba na gini muono. So there was something they were cementing at that particular time. Koro kane gik eseche mawade wadongo to baba wagini nyiso wa mana gweng'ni. Wabende ka wadongo to dalane miere gi mwane no kende. Koro joka sewe okawo nyaminwa, nyamin Peter. Wane no miyo gi minegi kawa biro wan kodgi kare wat bedo built. Gibit no wat. Wabe wachako dongo waneno nyiri mabeyo beyo be dala karkaini. Mabeyo beyo kabisa. Akiani jaoda ngane cha masando. Jaoda luo cha koni be niringo gi nyako moro karka.
to kik ibuogi nikech oonge. Ko ni koluonga ta ko ni mondo ji olowa the guards mondo waneji. Ng'eni wakia jogi kawuono nikech abuog rombe. Pastor. I'm able to recognize mwalimu just because he's very close to me. Otherwise, ne nitie ji moko ka kane onge wach corona to wagomba ka kwa ng'ere ni mang'ane. Unfortunately, kata ne mna Linet ka wuotho to kora kiaye, kata ne mna Tino ka wuotho ta kiaye, kata ne mna Okinyo. I don't know people. But I must say why we are here. The last thing this lady notimo ne dalawa kakoro mama osetho, baba otho. To kona ni japuonj, I'm concerned about your home. There is one of your mothers mosebedo kaonge. Rwake uru mondo ukete obet kanyakla chiel. Then something signaled me. Nikare mama ni neno mama moro ma watch stability ne chande kabisa. And I want to encourage my brothers, my sisters, Charles, inge kaka waluongorega. Ni that stability mama Monica ne pamiet karkane. Wabedo wabeda kode kaka nja en cha. Nikech podo wanyuol kuneno ndalo kuma Tony koro wuoke kobro kawo nyako ka. Dong magi to kenyiri monego kawo ka. Wajonya. Those days PS ne poko bedo PS. Yadumo pod ne tin. But ndalo go mano waparo ni wadwa kepe kuondegi. Then later on ka Tony odongo. Oketho nwa ginene. Ne waluongore mane brothers, jogi tindo lokoro kendo jodongo na. O jomana dongo golo kore jodongo na. But it's okay. Nyula nyiri moko wan kapod wantiere uma. We are there, nyithindo bende oseromo. Wat makawa chunga in the name of Monica. So as I stop, ka ketho ni weche mang'eny ahinya, dinde okan or de ji onyiero. To ok wanyal kelo nyiero kama ji ywake. Otherwise, bedo gi kwe, Tony ok bi wuoyo, otwe tai en ng'at makoro ogudho kawe adok kode, tawene Peter, omoso ka kar siasa, wacha matin ng'amoritwa, erokamano, karibu, unu adoguru. Kamano noganda mobiro konya ko mama gimomi waka ok nekech achiel kuom wadwa kawo nyako ka to an gi chon jomoko ne wacho ni gilala. Mama ni Mrs. Ochieng from Kamagambo. Mama Mary Atieno dwaro neni ka kiyie. Mama ni monindo to gi jodongo gi nyieke manosenindo gi jaduong' an abira ng'eyogi kane gin osiepe jaduong' miluongo ni Paulus Okite Okoth. Ne gichako kamano to gi kinde gi chon nikech ka ok wach mang'eny ne gitudore ma development mondatika jaduong' manosenindo ne gimakore magitimo kata neno kata winjo duto miyo naneno ni ne gin osiepe machalo wede kakoro bet kakodhino ndalo ma baba na nosetho to kang'eyo ni mama cha
kinde mane osiep mane gin go kinde gi mama na mano miyo nyalo wuok mobi olim mama na monind ndalo ariyo koninda ninda nobiro nolime koro nekech hera ne aparo ni aneno ka hera ne nitie to duto nekech iwachona ni ka ok awache siasa mama ni ne nitie kama nowachona kopenja niya konwa ng'ato penja to piny dhi nade manyiso ni gigo ne nie wiye kata ne ok odwa bedo jasiasa to duto aparo ni ato kora lamo ne oganda modong' nyikwaye moweka gi yowuote matindo man ka siasa no to nego gibi gibede abeda be kendo ber ndi to oganda masani to noseweyo koko bede siasa no to adwaro ni gibi kech noja penja ni to konwang'a kamomo nwang'a ni to ineno ka piny dhi nade to agoya wathemba themba duto mama ora kata jaduong'na duto gitimore nikech kata an boseng'eyo mosetimore kendo gibire to siep mantie to onego bed ma kik wawe kaka nomera chosekwano joka jogi sama koro an madong' ni ng'eni an madong' otiep ma joko kite maduong' makwarwa maduong' koro kik wawe gigi mondo obam to ma bire sani matin nung'eni sani osomo sa siasa to weche magi ginegi koro bagowa to gibiro kobiro to mak kama nitie ikwanu chaku bagne bila manene cha eru kamano Nyasaye mondo gwedhi ahinya Nyasaye gwedhi woche kok kamano to wadwa ni wadhi mapiyo kendo omiya chewo ka dakika ariyo adwa na luong adhi direct mondo aluong jomodong' ane namba 10 koro ka luongi to yieura yie mondo utim kaka luongi no mondo wakony sa osedhi mang'eny adonjo mondo yawuoyi mag dalani te manitie kamoro amora ma untie mondo yawuoyi mag dalani to kanya wadu moro dagi bi kata in achiel no introduce yourself wabro yieni mondo wakony sa Nyasaye mondo gwedhi kama intie ka kanyo tadhiye nyithinde adhiye nyikwayo beduru machiegni mondo ukonywa sa osedhi kok kamano to wabro na miyo jodolo thuolo mondo watiek wachni Nyasaye mondo gwedhu wherever you are. Mondo yut dalani onge mantie kata chiel mondo bi koyie bia nyako nyango an akia kima ji oluor ga I don't know gidhi mabor gidhi e polo you just come ka untie biuru ka yes gik moko matunge gi boyo mani toke kagi daher mondo kiki ka okidonje oketnwa gi mondo ng'ato ka ng'ato moyudo thuolo donjie amen. Nyasaye ogwedho joma pod biro ka jomoko pod biro ka onge to amiyo thuolo adwa ni kuong iwuo Nyasaye mondo ogwedhi in kok iwuo gi gini Nyasaye ber in be Nyasaye ber sechete an korka kora dang' ago ne Nyasaye erokamano kuom miya kinde moloso odiochieng' ma kawuono mondo okonya kodawa ma e dawa to nyocha ok okawo kaka chi wuode nokawa kaka nyare koro gima dang' awach mang'eny onge Nyasaye oket mama kamokwe Ruoth Yesu opaki Ruoth Yesu opaki nyinga Eunice Odhiambo achi dalaka
chuore iluongo ni Eli Odhiambo. Aonge mang'eny ma jo locho kuom mama. Tago ni erokamano jogo duto mobiro konya ywago mama. Kata ka jogi pok no recognize gi, tago erokamano jopuonj mar secondary principal Ondati Secondary School tung'ane uru mondo ufwane oganda uluo bang'a gonu erokamano kod jopuonj ma in go erokamano uru ahinya. Mano mago kende ma an go. Nyasaye oket mama kama ber. Amoso ganda mobiro ko mama na ni osaure uru. Amoso jo kanisa ni osaure. Agone Nyasaye erokamano kuom kinde muketo ni. Nekech nondiki ni ng'ato ka ng'ato chieng' moro ne nyuol kendo notho. Omiyo wageno kuome ni chieng' moro achiel wan bende wabro tho to wabro chier kuom Yesu. Madhe nohero ga nyisa gimoro achiel ni nyako nyango bed motegno tibed gi Yesu. Kata manyalo tho ni owacho ni beduru gi Yesu nyaka dakika mogik. Koro Yesu ne mwabro bedo go ema bro tayowa e yore duto. Tema bro miyo wachir mar daka. Aniluonga Olga Chieng, anyaka rungu, achi Charles Otieno, wuoyi matin otka. Odong' ng'at achiel. Koro wan manyo wadong' gi mama ka wadaero michako no. Wan manyo koro wadong' gi mama ka. Koro weya adhi rito dalani kenda. Ero uru kamano gi jowadwa mantie. Ang'e ni pod wabro medo ng'ere nikech pok abudha ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Umora ka ubiro kendo wuoyo. Adwa luongo nyithind dalani. Ka luongo nyithind dalani including Moses Obudo. Nyithind dalani including Moses Obudo. Koro tiduogi nyathi. Koro luongo nyithind dalani te. Nyasaye mondo ogwedhu uduto te nyithind dalani. Une the last mwatigo go including in mondo kodi samon nyithind dalani moyie biro mondo chung kodi ka. Nyasaye ogwedhu. Jaduong' be uduto te kayero ma tiwuok. Amoso jo Kristo no kwe uru. An kako sewach nuno nyinga Moses Obudo. An nyathi dalani maduong'. Abro luongo nyithiwa moko mondo losi to kapok aluongo gi abende kata sa obedo mang'eny kamano. Yedhe ura wache gi adek kende kuom mama. Adwa na wach achiel ni mama nohero Nyasaye. Sasa mane uromo kode gimobro kuongo wacho ni en ni walam. Ma otimo kamano manyako nindo. Mar ariyo madwa wacho en ni mama ne jahera kendo nohero ahinya. Kanene babo senindo gimine wa mamoko senindo ene manyiso wadong' kode ka ma ene makoro nyocha en mabul mane wapode buoye boritowa kamano gi mor gi hera nyaka koro nyodhi maogo Nyasaye erokamano kuom kinde momiyo wago. To mar adek madwa ni mondo awachi en ni nohero puonjo ji. Mama ne gimoro ok nyal bedo ni dwa timore marach oling' aling'a. Kata in jadala kata in ja kumoro. Obro luongi to obro puonji ni nyathina tim kama. Mano gimoro machielo ma aneno aparo kuom mama. Koro gimogik madwa ni mondo awachi en ni mama koro dhi to en ema chodong' kode ka mogik bang' ka jonyuol moko nosedhi. To gimoro achiel mane gidwaro kabisa giduto kapok gidhi
en wach kanisa wani ne gimako motegno ahinya. Koro sani gidhi, adwa na wach kae ni nyithindwa duto wamakuru wach kanisa ni matek kabisa, ma watiek gero kanisa wa manyien mwagero ni. Kwatimo mano, tiwachoga ni jomotho neno, ang'e ni gibiro mor kuma gintie. Ero kamano. Na kanon mama nani kono to dina de wadi oasis opim mama kose pim mama to nyiso na mama kawuono ikete ICU un gislingel frabich to anyise na ketnwa wabodwaro wachiwo sani ne gikawo mama niketa oasis on Monday. Kachopo Tuesday mama ne ICU. Mama, ango marami, anonge kamarama. Onindo chieng no Tuesday, onindo. Wadhi nene, uchiemo matin. Kamano. Wednesday, wadhi nene, uchiemo matin. Mama ntie kama kodi winjo, onge kama winjo, anabe, nase bro konya. Koro kachopo Thursday, adhi hospital, wabedo. Nyaka wadwa machali to biro wabedo go. Koro samane wadwa dhi Tanzo Charles ini di ne mama an poda bed matin ke ini di Migori an kama gamuchini. Odhi mo wuoyo gi mama mo nyiso mama kama koro dhi. To mama openje ka an bende adhi goino jana poda antie. Koro ka an bende asebedo nyaka sapar kadhi mondagone oriti to kaya kadhi kapenyo na awuoyo gi nas niko yiero ane mama adwadhi penza na Richmond achaka bedo nyaka sapa gachiel kachaka dhi penza na Richmond kora neno sapa gachiel ka ngadhi kama gambo to dine masaa achiel kora dok ot to ka dok ot kachopo saa matin ka gocho ni nyakono asechopo ot to kachopo 30 minutes so nyakoni chako gocho na mana wego kapendo mama sechiemo madho nyuka maber koro chiemo mokel to nasetiyo watene mondo abia mie sari anjon karabe kachopo matin kendo to go nyakoni gocho apenje nang'o no mama wacho ni dwa wuoyo kodi kanze karamia simu to kama mama osemia simu kapenje ni mama dhi nade na ana wuon na nyisoi na atho kawe Nyasaye kanyiso mama ni mama Nyasachi milamo mose kungi mose changi etuoche madongo mama inyisa wach machalo nade no nyakanyisa to mama ipewe nyithinde genga to wacho awe Nyasaye kata kanyisa mama to kawiji to nyako mane gin go kausi kose kausi mo wima ema winjo ka nyako mane ni go boy koro gima berna katimo ne mama wa ok oywagore
nikech nyako ni nyisa apenje to samo kawo sime owacho ni nang'o to okawo sime kuoma akawo sime kuome olokora aloka kende the other side korango kocha kendo rango koni koro nyako no be rango koni to ang'o matimore amiyo mama rango kocha kodhi to yudo komisemi wang'e mama to mamuol mama to mayom mama to moko ywagore koro minwani mana kaka nyako machielo osewacho ng'ato ka ng'ato ne nigi nyinge an ochaka ga baba gi an mana baba an mana wuorwa mana nying mameruong yago to chieng' manothono to wacho ne nyis Atieno natho kawe gi Nyasaye kato tho kamano mama ni wan go gwacha achiel mwaparo go mama naparo go mamawa mama maratego mama majachiwo mama mohero ji mama mang'won oyie chiwo mochiw te to ko bineno ka ng'ato denyo mitoweyo to wan nyithinde kane wabiro nene ka wacho ne mama maratego ma Nyasaye nomiye teko mar bedo kamano waninda to wachiew wasechiew wan ka dwaro no mondo waluokre mama osenudo nyuka mama osetedo chae osemuro pi luok oketo ng'ato ka ng'ato msike omiyo minwa ne mama maratego mama mohero ji mama malong'o to koro berna ne kawuono aonge mrima nikech ang'e kama minwa dhiye ok akia minwa miel gi jomalaika e polo malo mitna ne litna kendo ne tekna to koro to mitna agonyo mama gadiera agonyo no dhi oyue kwayo kendo nyithindo moko nyithindo nikawo nyithindo ariyo mama nok achiel mama nyicho kawo machiegni achiel mama nokawo chon nyathi wuon boss nyithindo gi nyocha chando chuny mama tuo ka to gimineno ka chando chunye malich Brian ni Pauline ni Brian ni mama Pauline Brian otimore na awacha Brian Pauline koro nyithindo go mama oweyo kiye kawan oweyo kiye maber koro ago nwero kamano ji te Nyasaye ogwedhu Nyasaye oritu ubiro uneno kama usiepo ninde kama Kristo woninde kamu wamana gukwe uketo wamane lemo wasegonyo mama koro wamor kata nitatekno kaka nitatekno kapok uyawil gi gimoro wanuo okanuo uyawil gimoro sister na mama Mavera agoyo ni erokamano e yo makende ahinya kendo ka wacho niya chano Nyasaye ok chal mar dhano nikech ka chano Nyasaye ne chalo mar mama Vera mama ok dodhi nikech ne gima mama gi owacho ang' notim kata tek kata yot otimo no mama gimoro amora ma mama dwaro mana ma mama ok owacho koro en bende agone erokamano ni Nyasaye ogwedhe mondo wetena okonya kweli ji mang'eny wagogni madaga gumine gi osiptal an nyocha gilokora aloka Nyasaye ogwedhi gin bende nyithindwa te mama ni Nyasaye ogwedhi samo winjo to ng'weth kele ira jodala ka Boaz te baba Miriam mama Miriam Nyasaye ogwedhu kabisa nikech un kore un baba wa modong ka baba Joseph Ngutu wagoni erokamano maduong' kuom tweri kodwa nyaka kaka mama ni notwere gi mama wa imako nyaka sama koro mama owe pinyni koro pod iketwa kete lemo keto wuda kete lemo agoni erokamano Nyasaye obed kodu ahinya erokamano uru opak Yesu opak Yesu kendo an bende mara en mana goyo erokamano maduong' ni jogo duto mobiro konyowa ywago mamawa kata kowo mamawa nyo en sama tek manyo ji paroga ni
tens gi ok onego waket kata keto nikech ochopo sama dhano luor ma ng'ama dwa biro kama nitie unji onge taneno ka utemo to gima dwa wacho mana kaka nyimine osewacho mama ne en mama maratego mama mohero ji mama makikoso ne to kweri to komaki okweri to utieko kamano to pod unosiepe udhi mbele mama de tho ndalo ma onge corona dala ni de okoromo ji nikech ne en ng'ama ji ohero kendo nohero Nyasaye kendo ohero gadiera mama kichopo chope ode ni walem to ka kutiemo walem kiwuok idhi walem mama ne nyalo lema many times ma bende ok nyal kwano nikech anytime ma ng'ato donjo to ji lemo to nohero Nyasaye gadiera emomiyo kata kaka nyimine nosewacho mama loko dak mama nyocho hero Nyasaye kendo nyocho ng'eyo kendo tho ne ni aparo nochopo samo paro ni gini biro nikech kane wagomba kata wanyiero koro waparo no se walk out of the hook koro ongima to bukore ni yawa awach nue to kiyien to loko story aparo no se neno ni ento wuodhe ochopo kendo dhi to samodhi bodhi maber nikech nong'e kamodhiye ok odhi ka en gi buok ok odhi kogo nduru en ok oumo wang'e kende mondo tho nikech nong'eyo ni sani ochopo oluonge mondo dhi pacho osewach mang'eny magi madang' awach mang'eny ahinya onge nyamin osewach motieko wastrago gi wach osiptal to chopo sama koro dhi dala kuma ji duto bro dhiye so an ago erokamano kabisa ni jodala wa kaka joka Boaz usetiyo usechungi mama kata kaka wadwa maduong' nyaka baba ne dhi mama machielo dhi kaka ne odak gi joge kaka odak gi mama nyaka koro mamuwo to mondo wetena agonu erokamano mang'eny usedak gi mama gi kwe oherou uhere kendo udak maber sister in law miluongo ni Auntie Eunice nyoda gi mama osiptal mana kaka ng'ato dak gi min gi awacho ni Nyasaye ma mondo gwedhe ka gwedho mondo wetena te she went an extra mile but they all did very well wago erokamano mang'eny ni nyimine na go wetena utimo maber nyaminwa ni en nas mane mama tuo koro ineno ka gik moko ni rit daktari koro nyamera be kosedhi irgi gi ujuzi mar nini koro giloko paro mano royal giwacho ni kara koro wa transfer mama ni mondo dhi oasi nikech mokwongo ne giparo ni gidil gi jok makia te miyo e dala ka un jodala uheru duto nikech hera mang'eny no oko mama gi dweche 2 chieng' manodonjo royal manodhiye to kwa yote wago Nyasaye erokamano nikech Nyasaye nigi wakatine ka wakatine nyocho chopo to wuok odhi miyo Nyasaye obed kodugu kwe jokawaya ama Janet mane dala mane wadakie kendo ne wadonge nikech wayano ne strict koro baba nohero nkone ma ji dhi bede mondo iwuok e nyathi maber aparo ne wawuok on nyithino maber agonu erokamano jokanera un be usetwere kodwa wasewuotho maber gima kwayo ni kata ka koro mama odhi kik bed mama oloro dhoot hera no med dhi mbele jogweng' duto jodalawa ma joka kwarwa Mzee Ngutu wagonu erokamano osiepe duto gi wede duto tang' Nyasaye yien udhi e yo mokwe kendo chiemo warome romo maber erokamano uru Nyasaye mondo gwedhu mang'eny che timo ne mama o jotimo mane mama ka ujo chir amen o jaman okay o we jadwo biso posa maras jen mon akuru ga wanu wa wa uko utuga tika utim
Watieka Javan kama intie akwayi mondo ichopi mapiyo piyo ahinya mondo itim som eulogy. Nyasaye mondo gwedhi. Amoso chokruok ni Yesu opaki. Opaki Yesu. Yes, an machung' ka iluonga ni Javan. An nyakwar Dani. Nwaluongre ka ni nyakwar Achi. Ok abi wacho mang'eny, abo mana somo eulogy mar mama. Monica Wor Sikuku was born in the year 1932 to the late Sergeant Ouko Muok and Mama Teresia Okwir Muok of Ugenya, Siranga. She was the second last born in the family. She was a sister to John Ochanda Muok, Ouko Muok, and Oduol Muok. Marriage and family. She was married to Boaz Sikuku of Ugenya Masiro in the year 1953, and they were blessed with 9 children, namely Sheila Nyajure, Mary Omondi, Francis Omondi, Clarice Oriwo, Lynette Sikuku, Paul Oduor, Winnie Anyango, Hilda Achieng, and Charles Otieno. Our other children were Moses Obudo, Nerea Ongondo, Apollo Sikuku, Jane Nyabwa, Eli Sikuku, Jackton Sikuku, Arthur Sikuku, Samuel Sikuku, George Sikuku, Pamela Sikuku, and Phoebe Sikuku. Christian life. After she was married in an Anglican home, she was baptized in Anglican church and was a good Christian. In the year 1978, she met Lord Jesus Christ and she got saved. Ma Monica was a prayer warrior. Work and occupation. Ma Monica was a good farmer. She worked hard and provided food for her family and people around her. Family. Monica was a caring mother, a loving mother, a counselor, and a mentor, a role model. She cared and deeply loved her children, grandchildren, community at large. Ma Monica was a giver. Whenever you visit her home, you must get something to eat and carry. Monica lost a big number of her children who left their children with her, and instead of being grandma, she remained a mother for the rest of her life. Ma Monica loved singing and was a great soloist. She loved making jokes that will make people laugh a lot. Her uji, mboga ya kienyeji, mora lenya, nyoyo, which were always on the dining table, will be missed by the whole community. Thank you. So with Javan, Bernard B. O waweyo gini koro tijini ne marwa kod Ben kod japuonj. Ume wakwe Nyasaye mondo gwedhi motimo neno te. Ume wakwe jodolo wagonu wero kamano kuom patience. O mane madwa na wachi to abro chungo jaduong' mondo wuo dakika achiel kech ene ma en dala ka maduong' ka to ogonu wero kamano. O kae to Charles bro tieko kodwa. Okay. Jaduong' giwacho ni so you will just wave. Erokamano. Nyasaye ogwedhu. Agoni Nyasachwa erokamano padri. An benda wuyo kuom Mama Monica dakika achiel. Ane wat ne be yie. Unu jodolo. Yesu paka ahinya. An iluonga ni Frederick Mangoto. Gimomiyo awuoyo kuom mama ni neno osiep mama na machingoto miluongo ni Janet Odinga. As I was young, opira muwuotho koda nyaka giko. Ta adwa nyisou nyaka jomowar wach achiel kende. Hera mane Yesu weyo ok nanwang' kuom ng'ato kendo moloyo mama monindo ni. I'm so serious about it because of one thing. One thing mane mama ni otimo na mapod wiyo kowilgo. Asedak Mombasa ka wuotho yorni almost 40 years. Onge chieng' manadonj dala od Kangoto od mama na mama ne ninde mokobiro mogo chonge piny mowacho ni alim. Mano kata wari kata okowari onge samori chunyi. Kendo kiwacho adiera to dawach ne hera mar mama mamino kinyo mondo ng'ato yud kawuono
nyaka jomowargi Yesu paka ahinya. Chieng' madadonja na Mombasa ma donjo ni tup tapok ochopo e dier oda higni te nyaka sama nyojony. Mano donge hera mikwano ni ng'ato ohero nyathi ng'ato. Kok ihero gir wadu to kata ibed ng'ama nadi ok ni nya. Amen. Ohera ng'ama nyalo biro neno nyathi ng'ato ni iwuotho mabor go chongi piny walam nyaka koro mama nyo kowuotho nyaka gik manyo wuotho go pod obira nyaka tiend yadha kanyo. Jowadwa pok aneno ng'ama naher kendo mano hera moloyo mama Monica mosenindo. Nyasaye mondo gwedhu. Gwedhi. Adwoko wach kuom jodolo. Erokamano. Chalis. Nyalo mako. Barwako godo Charles. Kadonje i polo nyaka chieng' na wer wende locho kare yole nyaka chieng' na wer giji wan gi lweny mager wating' adiera wan gi ng'uono wan gi lweny mager Yesu motelonwa kadonje piny manyien nyaka chieng' na lam gi jomo war kadonje dalawa nyaka chieng' na lam gi ji wan gi lweny wating' adiera wan gi ng'uono wan gi lweny mager Yesu motelonwa. Yesu nyiso jopuonjore nyaka wechenagi nuyal ni ji modak e tunge piny nyaka wach nuyal ni ji wan gi lweny mager wating' adiera wan gi ng'uono wan gi lweny mager Yesu motelonwa. Yesu nyiso jopuonjore jopiny ogeno sin kodu kaka gisin koda to kik uluorogi wan gi lweny mager wayalo injili e gwenge pinje wan gi lweny mager Yesu motelonwa. ka piny odong' matin nyaka chieng' nowinj ka humbe lwenje wuok e tunge piny ka tunge polo ywak wan gi lweny mager wating' adiera wan gi ng'uono wan gi lweny mager Yesu motelonwa. Wakaw thuolo ni makende mondo warwaki ndugu Charles kawalamo. Nyasachwa kendo wuonwa wagurore kuomi nikech in e okumba kendo in e konyruok mag jogi. Imiro miyowa kwe mar chuny kigwedho ng'ato ka ng'ato kendo kinde moduto mwasebedo godo ka wasewinjo neno kowuok kuonde ka kuonde. Sidhe nyathini miye teko kendo mondi ume gi buombi man gi loch. Wakwayo ni kowuoyo to miye chir kendo miye teko nikech ma Isayowa e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Opak Ruoth. An be abro wacho matin ahinya. Mokwongo ne kanisa gon wero kamano. Osiepe, wede, anyuola na duto mosebet kani kodwa chakre nyuma mabed matuo nyaka seche manyonindo nyaka koro sama wadwa kowe mogik. Tho mar mamana ni opuonja ni kara adier Nyasaye opando tho. Nikech mama ne tuo muda moro chien kanyo makata an kachopo nene tadok kan gi wasi ni esi kuro mama tho. Kawan gi nyamera ma mama Lin katelo ne hospital matin to penja ni kawuok oko donjo penja ni neno mama dhi nade. Tanyise ni mama ber kabisa. Nikech en ng'at manwa bet go mwagogo mbaka mopenja ji mopogore wago mbaka kode karachiel. Kendo bang'e no kadong' oko ka min Lin odhi nene to duogo nyise no penja kasedhi. To min Lin onyisa ni dogi nene kapok iwuok nikech openja i. Kadonje ward to penja nyithindwa gi nying gi ng'ato ka ng'ato. Kendo penja kama gintie tanyise.
Koro kanyise nadhi to wacho ni mak lweta igona uriti. To openja kamin lin bedhi. Tanyise ni amin lin to pod aweyo ka. Tamako lwete to nyisa ni uriti. Iwuoth maber. To ulamna. An binda lemonu. To mano bende miya courage nikech mama opuonja wach Nyasaye. Omiya dongo kang'e ni nitie Nyasaye mochwe piny gi polo kod nam. Mano puonj moa kuom mama na. Nitie ji mang'eny mong'eya kaka jawer. Mama na nie mopuonja wer. Kata bed ni koro jomoko wer go moa medogo. To mama na ni opuonja wer mang'eyo ni kichako hama tinyalo luwo hama mibed hama. Mama makoro nindo ni. To sechopo sa. Kendo wan duto wabro bet kamano. Lakini gimang'eyo ni to kara dhano ok nong'igo. Nyaka chieng' Nyasaye ondike entie kendo wang'eyo ni pod obro betie. To gik moko bet ma kawaida ma ji ng'igo lakini to dhano ok nong'igo nyaka chieng'. En jasigu mar dhano nyaka chieng'. Tang'eyo ni mama oyueyo karito chier mar ringruok gi ngima ma ok rum. Ang'eyo ni mae muma wacho no yueyo ok otho. Kata litnwa kamano nikech ok obi bet kode karachiel kendo. Lakini ne jomodong' omakre karachiel wabed karachiel. Anyuolana mwalo kae ahinya wan families ariyo momakore, joka Boaz gi joka Ngutu. Adier makruok makama onego bedie ndalo duto. Agonu wero kamana duong' ahinya. Owadwa Moses Obudo. Nyasaye omed gwedhi gi jogi duto te. Nitie jomoko ma ka nitie min gi moro kata minene moko, ka min gi no onge, to kata dalano ok inyal nene. Lakini gima mora gi wuod mama kora wacho nyinge ni ndalogo duto kaka ne en ka jogi ne ngima te e kaka Musa en nyaka sama koro mama othoni. God bless you. Nyithindwa Mama Lynn, Mama Vera, Lynette gisema kore koda osemio kendo osemiwa yot e yore mang'eny. Koro amedo mana kwayo ni ng'ato ka ng'ato Nyasaye nikech ma osetimore, useriwore kodwa kendo mae koro wasechopo giko manyiso ni wasebedo jaloch kuom gima ne otimore ni nikech wachopo kama koro wakane. Nyasaye mondo dhi gi ng'ato ka ng'ato kowuok ka. Nyasaye mondo gwedh ng'ato ka ng'ato kowuok ka. Nyasaye mondo par ng'ato ka ng'ato gi ode kowuok ka. An agonu erokamano nikech uchung' kodwa maber. Erokamano ahinya. Wachopo giko kendo wadwaro mondo koro wabiro mach ka wachomo e kaburini kama watero ringre mama. Ere joma konyo wating'o? Amen. Wadhi around wachokie nyithindwa mane konyowa ka. Wach ni sauti nani ok nyal gik nuko paw rumo. Koro kuneno joma nokonyowa maber ka. Kelnwa gi ur machiegni, otherwise ok wanyal wuotho mwachopo e yo maber. Konywa uru. Kokamano tabeda go erokamano kwa close up.
Nyasaye ogwedhu duto kudhi udhi gi kwe. Amen. Ng'ata moyie kuoma nodok mangima kata obedo ni osetho, kendo ng'at mangima moyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Ruoth Nyasaye ema ne ochiwo, kendo en ema koro osekawo nying chier miyud ngima mochwere, to moko noyud wichkuot kod achaya mosiko. To joma rieny norieny ka ler mar polo, kendo jogo mane opuonjo mae polo kawacho niya, ndik ni chakre kawuono jogo motho kogeno kuom Kristo kuom Yesu timo dhi kodgi. Emomiyo ka wageno kuom ng'wono mogundho mar Nyasaye ma ok rum kod mich mar adierane kuom Yesu Kristo, wachiwo chuny nyaminwa mosenindo moni dok e lowo, kendo buru dok e buru, to wang'e adiera ni gino chier kuom joma otho, nikech chier mar Yesu Kristo Ruodhwa ma biro kar